Tusichoke jamani wanasifu. Karibuni tena mara moja. Uronyadi chilkendo. Tumwabudu Mungu. Mono miwaden Jehova Nyasaye. Tuanze hii sherehe rasmi. Mono miwachaka harusini. Amen. Amen. Hii ni sherehe. Ma en harus. Sherehe ya mzee. Harus mar jaduong'. Tusichoke sherehe wa watu wachoke. Harus diokol kum harus. Amen. Amen. Wale wa huzuni jok man kod lit tunawafariji. Wabiro mondo mi wahogi. Amen. Amen. Wadhi dendo Nyasaye. Kumora mora maintiere. Mahali popote ulipo. Chumalo wadhi dendo Nyasaye. Inuka kwenye miguuni pako. Wadendo mana Nyasaye niwela cheni. Tutamwabudu Mungu kwa wimbo moja tu. Mabanga wadhi luongo pastor. Baadaye tutaomba mchungaji ambaye ataomba. Ili tuanze harusi. Kumora mora maintiere. Popote ulipo. Wakua ini chumalo. Tunakuomba uinuke. Tomoki nyari kuhuro duwal. Kama huwezi sikia tupasa sasa. Mari Nyasaye. Ya Mungu. Abeda beda. Akalia tu. Hallelujah.
usimame popote pale ulipo ili tupate kumwomba Mungu. Kwa sababu nataka kuomba hapa ndio yule ambao unamwomba kanisani kwa kuwa yanastahili. Tujakabidhi chochote mikononi mwake hatuwezi tukaenda salama. Namuita mchungaji Omollo ili aje pamoja nasi. Wala amanyasachwa. Tunaomba Mungu wetu. Erokamano Jehova Nyasaye mawuon ngima. Asante Mungu wetu mwenye hai. Erokamano Ruodhwa chunywa odendi. Asante maana nafsi yetu imekusifu. Duong nikech in Nyasaye Tumekupa ukuu manake wewe ndio unatengeneza vitu kama tumepanga. Nikech en chenroni. Asante Mungu kwa nafasi hii. Wang'eyo ni gik mitimo pile ka pile ok itim gik maricho. Tumejua zile ambazo tunafanya kila siku sio mabaya. Yeremia wacho ni gik mipango ne dhano ok gin gik maricho. Menena na Yeremia amesema yale amepengea binadamu sio mabaya. Ni wang'eyo ni gimitimo Nyasachwa en dwaroni. Sasa tunasema uliyoyafanya ni ya kwako. Yebed kodwa e chokruogni kawuono. Nasi katika mkutano. Wakao liende ni mangima Nyasachwa okete lweti. Nachukua matanga tunaweka mikononi mwako. Duto madwa wuotho kawuok koni gi koni ni e lweti. Wanaotembea huku na kule wako mikononi mwako. Kata duond jower Nyasachwa ni e lweti. Na hata sauti ya waimbaji hapo mikononi mwako. Jodolo miseyiero ne tijni ni e lweti. Na wachungaji ambao umewachagua huko mikononi mwako. Nyasaye majahoyo. Manake tumejua wewe ni Mungu mnyenyekevu. Wete gi nyimine mawinjo matek. Kwa mioyo ya wadogo na wadada wanaosikia magumu. Nikech isegolo jahera e kindgi. Manake umetoa upendo kati yao. Nyingi mondo miduong'. Wacha jina lako lipewe. Walami nikech wayie ni gik moko duto timore kare. Tumeomba tukiamini manake yote yanatendeka mema. Ndio wa nyingi Yesu Kristo wudi wakwa. Na wacha wema wako ukanionekane katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Wabi yudo somo ebu mmoja Korintho mokwongo 15. Tupata somo katika kitabu cha Wakorintho 5. 15 hadi 35. Tokoro owetewa adwaro paronu wach maber mane opuonju. 15:35. Ng'ato nyalo penjo ni ere kaka ichiero jomotho? Oseringruok manade magini bedgo? Mano penjo mofuwo manade? Donge kodhi ma in iwuon ichwoyo kuongo tho? Bang'e to en mana kodhi kende. Onyalo bedo mar ngano kata mar cham moro amora. Nyasaye miyogo kido kaka oneno ni long'one. Kamano kodhi ka kodhi nigi kite owuon, bende ni ring'o mag gik moko ok en kit ring'o achiel, to nitie ring dhano gi mar le gi mar winyo kod mar rech. Nitie gik polo kod mag piny. Gik polo nigi duong' moro kendo mag piny bende nigi duong' machielo. Nitie duong' mar wang' chieng' kod duong' mar dwe kod duong' mar sulwe. Kendo sulwe achiel rieny matek moloyo machielo. Mane ka chier mar jomotho bende chalo. Ringruok mikelo to ka oike to oonge gi duong', to ka ochiere to en gi duong'. Ike ka onyap to ichiere ka en gi teko. Bende ike ka en ringruok mar piny to ichiere ka en ringruok mar polo. Nitie ringruok mar pinyni to bende nitie ringruok mar polo. Mano omiyo Muma wacho niya, Adam dhano mokwongo nodoko ng'at man gi ngima, Adam machien nodoko roho machiwo ngima. Ringruok mag polo ema ne okwongo betie, to ringruok mar piny ema ne okwongo, ka bang'e mano mar polo ne obetie. Dhano mokwongo nochwe gi lowo mar piny, to dhano mar ariyo noa e polo. Jogo mochwe gi lowo chalo gi jal mane ochwe gi lowo cha. Jogo mag polo chalo gi jal mane oa e polo. Kaka wasebedo gi kido mar dhano mar lowo, e kaka wanabed gi kido mar jal moa e polo cha. To wetena, gima wacho ma, joma pod nigi ringruok mar piny ok nyal yudo gweth mar loch Nyasaye. Bende gima to ok nyal bedo wuon gik ma ok tow. Winjuru mondo awachnu wach moro mopondo. Ok wanatho waduto nolokwa aucha kadiemo wang' ka tung' mogik oywak. Nimar ka oywak to jomotho nochier gi ringruok mar ok tow, kendo nimar ka oywak to jomotho nochier gi ringruok ma ok tow, kendo wan bende nolokwa aucha nikech ringruok ma towni nyaka rwakre gi ringruok ma ok tow. Adier, gima tho nyaka rwakre gi gima ok tho. Kuom mano ka ringruok ma tow oserwakore gi ringruok ma ok tow, kendo ka gima tho oserwakore gi gik ma ok tho, eka weche mondiki mondo chop kare niya, tho oselomo tiek chuth, in tho e lochni, in tho e lit mikelo. Lit mar tho en richo, kendo richo yudo teko kuom chik. Wagouru erokamano ni Nyasaye mamiyo walocho kuom Ruodhwa Yesu Kristo. Emomiyo wetena mahero, chung'uru motegno ma ok ung'ingni, kutiyo matek pile e tich Ruoth, kendo kung'e ni tich mutiyo ok nobed kayiem nono. Kendo mano e somo. Wacha ni wasalimu wa mjamboni. Weomoswe ni opakuru Yesu. Ema ya pande ya mjamboni. Jo ema makoni opaki Yesu. Watu wa pande pia mjamboni. To jok makoni bendo opaki
mak Yesu. Najua tunataka kuanza msafara ya leo. Wangeni wadwa chako safari makawuono. Sisi kama kanisa Wan kaka jo kanisa tunawasii wakwayo tukinyenyekea, kendo kawabolore tukiwaomba kendo kawakwayo nawe kuwa tukuendesha naye mkutano ya leo. nikawadhie chokruok makawuono ni. Tafadhali tusipoteze wakati. Kik waketh thuolo. Kama huna cha kusema, Ka ingionge gino miwachi, sema jina na utuachie, wacha nyingi mondi we thuolo. kwa sababu tunaona hali ya anga Nikech waneno hali mar piny huenda ibadilike wakati wowote. onyalo lokore seche duto. Na ikibadilika, To kolokore utajipata wewe ndio umeangukiwa. idhi yudo ka in emoluar ni Sio marach. sisi peke yetu. Ok wan kendwa. Kwa hivyo tumenyenyekea. To wan wasebolore. Mandugu zangu tutakayokuwa tukiendesha nao ibada, Owetena ma walosogo chokruok. Mungu awabariki, Sai mondo gwedhu. muwe na hekima Beduru kod knowledge. na muokoe hii jahazi. Kendo mondo ukony ka. Kama sivyo mnyakue hiki kidude. Amen. Ne chokruok mangima kochakore mesa mar dolo amosuno yawre uru. Jowinjo joywak wadwa oyawre uru. An mana jating' ndaye to awache kama. Budho dwa chakore sama chalo kama. Mana kaka jodolo osewacho. Adieri mar wach ni piny rach, mano saa 5:30. Wakwaya gi muolo kabisa bende kaka jamnyuola. Ne wawuoye machuok saidi. Bende kawan ji 20 to ng'at achiel kende ema biro wuoyo. Jata budho biro medo kete teko. Wachako kama. Jakoma dala biro wuoyo, ana wachne an mana jating' ndaye. Jakoma dala biro keto opara. Koseketo opara to luongo jakom mar planning. Keto opara to duokonwago kaeto wachako luongo osiepe. Kanegi. Kane owadwa monindo. Kaeto jothur gi min Kennedy. Mad Nyasaye gwedh jakom kabiro mondo med keto opara. Ne kanisa maler madwa tayo jodolo madwa tayo nyasi mar wuoda John Omollo, ne wede kod osiepe mochokore kaka wuono. Arwako wuo nying Ruoth Yesu. Mawuoyo en Samuel Odero Onyango. Ajaka ma to achiel kuom dala mar wuota. To ochugore kama ni mondo awachnu kaka chenro chal. Kech jogo matich jotich pod neno ni wat pok ochopo machiegni. Koro wachak kama loko ning'eya ni mae kama kanisa mar Assembly of God nitie kod jatich wadgi mosewito jaode. Kama gintie ng'eya ka gi jowadgi duto biro bedo malo ka. Mabathe kora chich magikiogo machiegni gi kama mtambo nitie ni pastore mamoko machalo SDA kod jowadgi biro bedo ka malo ka. Machielo malando ni mokiko ni kani tent mokiko ni mar jarika jogo ma motorcycle riders eman bathe kani mamwalo kani oting'o wede kod osiepe manyiweni ni moko ni bathe kanyo. Eka kogelo ni etogi kanyo mamoko. Wako ni etie mar Kamagambo be nitie ka. Kamagambo kod kanye mach ni bathe ka kaka oche. Jomumbo bathe ka. Nyamuga bathe ka. Karende also bathe ka. Kod jui mamoko mabiro donjo wabiro medo nyisogi nikech magi e tent ma wan go. Machielo
ot machiegni kamwinjo ka ng'uru nitie no, kanyo kamipore wach ma jomo biro kagi nyalo nyisowa gimoro achiel ariyo adek medie dalani, kanyo iwuoye kodgi gi jodala te e iye kanyo, ma koluong ji to kanyo itime weche moko manok minyalo chopo kanyo kigo sei. Machielo moro itoke kanyo. Mogik nitiere wan kod office miwite yugi, achiel kuom gen ma nie die dala kani, oche nigi moro ni mwalo kama dala oke kama mwalo kacha, to gi machielo ni tok dala kacha, ka ng'ato nyalo gombo mar yudo yor konyruok nyalo dhi kanyo. Eka machielo an kod master of ceremonies gin ji ariyo, gin ji adek I mean, gibiro nyisore ka jakom gi osechung' ka ng'at motelo nigi uwacho ma en Charles Onyango Ndinya kod Rogers Odero kod wadwa Morris Mbori. Machielo anyalo wachonu ni wabeduru kod kwe ka wan ka, nikech ok wawach tie mar jodala ka, anyuola te mar Omollo, mar dala mar joka Nyambuya te, to kod tie mar dhodwa mangima mar Kogendwa, kaka ne gitiyo ka gitimo tich maneno ma ok wanyal ketho e sani, kendo wagone gi erokamano ma ok nyal kony. Nyasaye mondo ogwedhu nikech lwetu ma uchwalo kani okelo konyruok. Karungu ni ka ma oche kuma na juso manya dalo tede gibe gintie ka, wamor kodu, bedu kod kwe ka une die dalani. Awachonu kama, kandipo ka in gi pek moro to inyalo chopo kuom master ceremony, kata an, kata ka giri olal, iwach moro amora migombo mondo ketni to phone, tak wacho to ama keto joma makonyore mago. Omiyo iteme nena an rae machung'ni gi jowadwa mamoko mabiro wuoyogo. Aparo ni jakom onge John Chiro to biro noweya e loye ni magi mondo awach kod kaka sewacho gino. Nyasaye mondo gwedhu ka MC kawo gini tero kamotere. Nyasaye mondo telnu. Kaluwore kod sa, abiro kwayo wadwa Rogers biane machiegni mago MCs mabiro tayo budhone. Rogers Odero, kama intie please. Rogers Odero poko biro. Ko kamano tamiyo jachung' mabiro wuotho ka ma wanto wan jolwete mondo kawnwa usukani mondo nyiswa gimotimo gi kaka wadwa time. Tumwamedo kete teko kapok obiro ni wach mathin kabisa kaka nyalore. Ko kang' waloro ni microphone kiki kawo makosa. Wadwa Mbori ma ema biro tayo nwa budho ni nyakang' kamogike wan jolwete osiemonwa ni tima to watimo. Erokamano machiegni. Erokamano master ceremony. Ne jo kanisa duto, wede kod osiepe gi jogweng' te mosechopo ka, mosono oyawre uru. Ok wabi ketho sese ka master of ceremony osewacho wabiro luongou, wabiro dhi piyo kabisa. Mokwongo tik adwa luongo planning chairman. Jakom ka intie machiegni, irwak ji, inyis ji kaka ni temo tayo budhoni. Erokamano. Aparo ni oseluong nyinga, iluonga ni Morris Mbori. Kikang' ji moko wach ni master of ceremony ok ging'e. Ma Mr. Morris Mbori.
Erokamano Master of Ceremony. Abiro kawo thuolo matin kabisa. Mokwongo amoso jo kanisa mane nyasi mar kowo wuod omera e dala mnino sawre uru. Kanisa sawre uru. Welo moa kon gi koni, oche, jogweng' duto. Akawo thuolo mar rwako e dier dala ka kawuono mondo mi wakow mosenindo John Omollo. Ok abi wacho mang'eny ahinya. Achaka kawo thuolo mar goyo erokamano ne planning duto manokonya kendo nosira e choko moro mane watimo ka mondo mi wago step wagi kama koro wagikene. Agonegi erokamano kabisa. Kendo akwayo ni jo planning ka nitiere jo planning man kata ochung' ofwa kama gintie. Jo planning gibiro. Ok abi wacho mang'eny ahinya. Kaka osewach ni sa ng'eny kendo ali anga rach, ok adwa ketho sa, an arwaka welo moa kon gi koni mosedonjo e dier dala ka gima pod biro. Ka ok kamano to Master of Ceremony, adwoko ni magini mondo idhi adhiya chap mondo wasong nyime. Erokamano. Erokamano ahinya jakom. Mana kaka osewacho, to gi kaka osewachore, ok Erokamano. Mbele, wadhi mbele. Akwayo ne ka nitie osiep mosenindo John Omollo. Osiep abiro chiwo thuolo ariyo kende. Osiep John Omollo mosenindo ka nitie ka tim piyo kasekalo to kabi chako luongo. Osiep John. Yes. Wawuoye lo wadwa kata wuodo wadwa maduong' ni. Omollo nyathiwa ni kama nyalo pare go en kuonde moko manok to tegno nigi tek ahinya. Nyathiwa ni koa gi chien en ng'ama osiepna ahinya. Kane wadhi ka thum gimiwuoro kakiparo ni nochalo no dhot nwadwong' kama. Wakone ni omera yawnwa to osewinjo. Nyasaye no oketo hono kuome mowinjo ka ok igo koko owinji. Mano mor manade mananeno kuom nyathiwa no. Nyathiwa ni nopuchako tich matek mar lo. King'iye gweng'wa kama ngima ng'ama nigi picha ma white mandalo cha Omollo Kobare manosego picha no. Omiyo kik inene anena ni bedo ne ni no ng'ama ong'ol ni ne ng'ama ok nyal. Omollo ne ng'ama lich. Omollo ni okwongo pidho dume tiang' mar mix e dalawa ka dhok ariyo malich mokalo. To osiemo ni nyaka tima matek. Mane gima osiemo ni mano osiemo ne jo bang'e kaka wan. Omollo Kobar onyalo kuodho nyieni kokoni ni wiye piny manade ochako dongo nyier kod adi katungani ng'ani tinyiero mana ng'ama ubedo go. Mano Omollo wuodo bar. Omollo mondo kodwa otieno sa 9 koteruwa kar pur mosiko go motimo magik mani nyalo gol mondo mi lo dong lo nikome na neno kuom Omollo kojiwa ni mondo watim kamano. Omiyo ndi neno kaka nochalo no Omollo mineno no ne ok mul ng'ato nochwade go yo mabe ng'ama ogoye thurwa ka nikech ne en disable onge. Ong'ama kani kodi giwacho gwelimna kama to siemo ni kako dwaro. Wawito ng'ama lich. Jodalawa wawito ng'ama lich. To wawito ng'ama japuonj. Ojali nokwongo kelo gadagi mineno ni magi dhok osechama magi to mnatinde nyikwa ogadago. Mano puonj mane wayudo kuome kata an pod ager bedo gogada mano siemonwa. Omollo wuodo bar. Jok mineno nigi mading'e dalani ne yudo koluwo ling'any mar Omollo mane wuon ore ni kawuono dhi pur puodho makama ikete niang' kata ikete ang'o to nyithindo gang' chamo kendo ng'iewo pesa gigo to loko pesa nyithindo go dhi go skul. Omano Omollo wuodo bar. Ne ng'ama lich dalawa ka ahinya. Ne ng'ama lich ahinya. Kendo japuonj malich kodwari to onyisi anyisa ni
piane ong'e ng'ato kowacho jali to nong'e kido mosiemo kuom jali okoni ma chalo kama jali be nene mano Omollo wuod Obar gik mane wang'e kuome en otiyo gi science ema ne otiyogo to omiyo ka duondi okuot kama mane mopimo gogo to king'ego bunde mane mosiemogo kowuoyo kuom Uhuru to keto gimoro ka kata matike onyiso yo ka tike ka mane owuoyo kuom Kenyatta ng'ama ne riek mokadho dalawa ka awuoro ka tho onego Omollo Obar mosela makoro nindo sani wabiro kowo osiepna ng'ama lich Nyasaye mondo tel ne nyien ni jo Erokamano wadwa ma Omollo monindo makoro ok wuok kawuono an yocha ne osiepna. Omollo monindo nyocha osiepna. Omollo gimomiyo na Omollo ne ng'ado na rieko ni onge dak mayot ka onge chiemo. Omollo nong'ado na rieko ni mondo kik uchandru gi miyo pidh yien. Mondo ok ibi penje kata ok obi penji to gimitero nigo ere. Omollo nokoni we bedo gi dala maonge dero mikane cham. Nyaka ibed japur mong'eyo ni cham ema rito dala. Ka welo biro to ok penji gimichamo nikech mogo nitie. Miyo biro kawo mrodheru to tuombo to rego cham. To kendo ji biro yudo konyruok duto nyaka welo nyaka jomorao. Nyaka nyithindo biro chamo chiemo modong' ma welo no omiyo welo ne gweno mano negi welo ang' no cham to nowe tielo. Ang' ji nochiem kamoro dalani. Omiyo Omollo ma wuoyo kuome an gimomiyo nang'e owadwa bende ne momo ka en. To kane giwuoyo to ginyalo kuodhi ma kaka iwinjo ka owadwa wacho cha. Ni ginyalo kuodhi to gin momni kendgi to giwuoyo kuomi to ging'e ni jogi wuoyo kuomi. To kendo ginyieri to ging'e ni ne ma ginyieri. Ginyalo wuoyo kuomi mang'eny mi wuondre to kare jogi an ma giwuoyo kuoma. Omollo japur motegno ma ok kwa ok miyo manyaka magambo wuothi ka wuothe kor gweng' ni ka wede ni aye wadhi e kawaya mondo adhi ayude chiemo. Omollo japur mong'eyo ni cham ikayo tikano mamoko biro romo ne jowadgi kigolo e dero. Omollo japur mong'eyo ni dhiang' ema kelo konyruok mondo chiemo obedie e gweng' kata e dala. Omollo nyisi ni ka ok kininda ming'a mana kiwinjo ka wadwa wacho cha to ok ibi a puodho chon. Ang' ni pur gi dhok kaeto dhok ol ka chieng' omakogi. Koro mond pur ka chieng' pod onge mond puodho ka dwe rieny to dhi pur chon. Omollo puonjo nyithindo ni weru nindo ka jomoko ng'e ni sa sikul romo. Wakwongo wadhi pur koka sa sikul koromo to ji dhi sikul. Ok ni anindo to bari chomo sikul. Nyaka ikwong idhi tim tich moro koka sa sikul romo idhi. Omiyo ne wamondo oko k'Omollo mawadwa gawino mawadwa nosiepe. Awino bende yungo dhot to kogo koko. Oyunga dhot to ng'e ni mano useng'e ni winjo. Ubiro neno kiwuok oko. To ka ang' ok iwuok to ang' nonyisi gi lwete ni kare bende ng'ama winjo wach to ok iti. Ang' nonyisi gi lwete ang' nong'weny iti ni ma ang' ning'e ni kare ne omomo to tiyo. Ni iti tiyo to ok winj wach. Mar ang'o iti tiyo to en mok winj wach to ong'e gik mitimo. Omiyo agombo wacho ni Omollo ni makoro wawito ni e dala mar Obar ka omiyo Obar makoro nitiere kod maonge nong'eyo ni sikul e yo mabiro kelo konyruok nikech gik motimo ne itiyogo mondo tergo ji sikul. Ne ok en ngudi ma kidwa ter chiaye chiro nikech sikul to tamare kosesiemne ni ng'ato wadhi sikul to Omollo winjo mapiyo kendo oyie mondo mano odhi otim tijno. Omiyo wan joma ne chane bang'e kaka nyithindo nokoni kik ibed gi nyithindo maling' aling'a dala ma ok gisomo. Omollo nyisi ni somo no mebiro miyi biro bedo gi ot marachar. Somo no mebiro miyi dier ot ok bi mon go wuoyo. Gibiro muon ot gi dier gi motegno. Ma kiwuotho e dier odno to ok ni dier ot otimo buru. Omiyo an awacho ni Omollo ni Nyasaye okonyo kata omomo to nomomo mariek ma kuonde motimo kendo mopuonjo ji. Mada wayudie joma chalo gi Omollo makoro wawito ni mondo chako bedo ng'ama paro ni ji gik monego tim kata ok in momo tibed ng'ama paro ni gima biro kelo konyruok kiny. Nyaka ipar ni ji kik inemna gima sani kende to makiny onge. Omollo nyisi ni kiny to in be nade. Sani to oduma osetuo. Be ikori mar pur. Sani to koro ji dwa keyo. Be ni kama chielo mibiro puro, mibiro komo. Ma bano ber mar Omollo. Omiyo ne dhano ma wite winjo. Omollo noloo ji mang'eny ma witgi winjo. Ma bedo abeda to kone ne magi ninda kata ke chamo je gweng' to be gikia ng'ado rieko mondo jopur chon. An miya Omollo opuonja ang'eyo ni pur chon en makasa makama pok gibedo ng'ama odumbe ni elo ma pok odumbe pok oti. Mano Omollo koni wane nindo.
wana Sach Polo konyowa ka waiko Omollo wang'e ni wawito ng'ama lichinde, ng'ama jakony, ng'ama jarieko makonyo gik mang'eny ne joma ngima kod joma neno. Erokamano joma winja. Amosi oganda mag jokristo nokwe uru, ukwe maber. Wago erokamano ne Nyasachwa mosekawo jatichne Omollo ma wuon otieno e dalane ka. An ma adwa wuoyo matin. Nyinga motelo iluongo ni nyinga matin Abia Nyumba, ajalego Kogelo, adak Kadem, orango sikul kata orango sub-location. Nyatike ema wantie sub-county manyatike. Awinjo tho Omollo Nyasaye okawo, iseche migole, koro nyakwayo Nyasaye ni koyie to yiena mondo abi aywagi Omollo ma wuod jaduong' Samuel. Omollo wabedogo dalagi kakwa muda mang'eny. Kakung'e ni piny ok romre, an ok adhi sikul. Sikunda nayudo dala ka, nakonyo jaduong' Samuel Obani rego nguru. Arego nguru ka higa modhuro, kadembora mos. Higa modhuro, kapod akijana mayot, mabedo ng'ama riek, makoro ipuonjo gi ji mamoko ni kinwang'o pesa tinyalo timo kama, kama, kama. Sama Omollo kendo jaoda manyar Kamagambo ni an ka. Ang'eyo, kendo embe ong'eno ng'eyo nyarongoni. Omollo ne mana ji ma jo osewacho ok ni ka ng'ato tho titimo nende gi miriambo. Omollo ni jatich mar puodho. Kendo Omollo kabiro kaneno kopidho dhok ariyo maroi. Dhogege nong'e dwonde ma koluongo to dhi mana ire. No jatich roya mabedo kara rachar kama mopilu to gi rateng' moro. Dhogenego norito. No jatich momni mang'eny ma mago bok nyal timo. Omollo ne momo moloya kata an mawuoyo kanyo. Noloya nikech rieko mane en go ne rieko mane Nyasaye manomiya, nomaye mana lewe mar dhoge to pa mar wiye manochwego to noloya. Mae momiyo kanya winjo notho takwanyo ng'we mondo abi ane kama Omollo oninde. Ji duto mosetho ka obed Samuel, obed mine, abiro ka ikogi. Mine manya birogo kanyago orango, onge sama ubiro nwang'o thuolo. Biyeuru ka uting' badu ufwan Omollo manu ubiro iko. Gi kijana manya birogo ma wuoda, bi manya oriemboga apiko. Bi mondo ufwa badu kata wawe mana wach ni jogi dhiro kama gidhigo kwadwar ketho negi sa. An Omollo nopuonja wuoyo gi momo. Mano wach padwa wachonu. Omollo ne wawuoyogo kata oneg taya, kwanindo wawuoyo wago mbaka. Manyo omiyo ang'e wuoyo gi momo. Ng'ama opuonji sikul nyaka ipaki. Fwauru. Uluwo nyingu ya. Mine malich kama Nyinga Margaret Adhiambo nyan Kadem, Jalek. Jalek mati. bas atieko Omollo nopuonja wuoyo gi momo. Koro omiyo ang'eyo ni Omollo ne ng'ama ber. Ma ambe achaka kendo nyako ma momo, adak Omollo bang' nyiri mobiro gi. Magi mon motelo. Momo ne makoro gi. Ang'e wuoyogo. Koro dongo mano japuonj. Nyasaye ogwedho jodalawa. Erokamano osiep Omollo ma wuoyi maratipo. Amedo kwayo. Ka in gi jomodong' e kiwanja, konegi gifwagi e kiwanja kuro, kik gibika. Koth biro gowa, to in tiringi buok, kata isedhi. Aluongo kane Omollo. Aluongo kane Omollo. Magin Kamreri. Kane Omollo.
Amosou kanisa maler mobiro konyowa ko owadwa nyathiwaya Omollo. Wan kaka osewachnu wa jo Kamreri, lakini ato nan gi matin mana docho kuom Omollo, lakini yawa gi be biro wuoyo, koro wagi kuong giwuo mondo ka gisewuoyo to abiro wacho matin nikech oluwore kaka nyo wan kode bende. Amosou no kwe uru. An iluonga Dickson Odhiambo Oyanda. Oyanda en owad ka Chanja, ta Chanja owad gi Doti. Doti temino mondo. Koro wabiro okeo. Erokamano, iluonga na Isaac Onyango, Omollo en okewa. Kendo mae momiyo koro wan ka. Pok wadonjo waduto to ang'e ni Kamreri moko pod nie yo. Omiyo kepene kane po nitie. Aonge gi wach, Nyasaye mondo gwedh. An bende ka afulo nyinga, an biluonga ni Filmon Otieno, an awuod Gideon Jakoyo. Koro ato Omollo to nyo wuod waya, to nyo wan kode machiegni sana. Nikech akia nikech Omollo kama manyo nena, an gima nyo chanda kode, to wuoyo. Nyo tama kaka wuo kode. To ka nyo nena to nyalo timore malich. An kabiro dala ka chieng' moro, nayudo ka min nyithindo dhi e chiro kuma odhiega. Jaduong' nosuglika kode dala kama kona kon to matin nang'o. Omollo nyo nigi hera moro, ne kane kende manyo hera kian to awinjo ka ji wuoyo wacho ka kasebedo ka awinjo ka gitimo neno Omollo ne nigi hera mang'eny. Lakini Omollo ne nigi hera mang'eny manokalo kata kias. Nwabiro kode ka, wanyalo paro kata olemo moko timo nopono na ka. Omollo nodhi kata nomiya gik mang'eny manadhi humo kona ni wuod nera. Yani koro ng'isa gi sign to ato kane, ato kawinji to ne en gi hera mang'eny. Koro kachako luwore gi mano kendo, wachako waromo kode kendo Suna bende. Ka wadhi ka min gi moro Suna kocha, mano chuno ni nwago nyaka gi Omollo picha. Kata pichano kanya awinjo ni Omollo to pichano ne pod ang'iyo. Ene Omollo ne nigi hera kendo nyohero jokanegi ahinya kendo nyohero kum kowinjo ni ner gi moro sido mako kamoro kata watne moro sido mako kamoro. Omollo nyo bire. Mane nenda manaro na timu Omollo nyo nigi hera jomodong'. Bedo mag hera kwang'i kuma wede nitiere nyaka chieng' moro. Lakini owado moro wacho ka ni jo Kamreri pod biro adhi nitiere jomoko mane obedo akani gin chinda akani gisetelo. Lakini ang'e ni wabiro riwore kode kata ka gibiro. Mago Erokamano kanewa. Koro jok mwadonjo maluwo bang' jogo gin Jothur gi min Kennedy. Kamagambo. Jothur gi min Kennedy. Thuolo en maru. Kanisa maler. Oganda duto mobiro konyowa ywago ogelo. Amosu nying Ruoth Yesu. Opakuru Yesu. Ni kuya ka ok onego wakuye kawuono. Orani ka wabiro ywago to onego wabed mamor nikech mae arus mogik. En yo kowuo kendo nyalo wuoyo to wuoyo mana kod lwete to ok inyal winjo samoro gima wacho king'ama kia gima wacho. To king'ama ong'eyo to uwinjoru kode mapiyo. Koro wan ka wede mang'eny abiro kaka Kamagambo wuoyo kuom Kamagambo. Gima dhi wuoyo kuom Kamagambo nitie. An abiro ka chungo nyogecho nikech wede obiro ka mang'eny. Ma samoro wagi ok ong'eyo nitie odong' mabiro wuoyo ka. An kuom Kamagambo to kadwa donje. Koro nyogecho machalo ka ni mage mobiro ka ochungie malo ma gintie. Aya minene moayo kamoro amora ma wede nyogecho moa kani mage da kaneno donga neno nergi ka da kaneno ka gichungo fwayo kaneno wang' nergi kochungo fwayo usu giongi irukamano nyithi nyimine ne mantie ka moa kamoro amora chunguru fwa ti nyimine nyogecho wan gi buoch wabeni ka ken ka wuondo wuotho kende ok ojawuotho ga
gi jogene moko. Koro kia ni dibi wacho achiel. Erokamano ne rane kanisa maler mawuoyo ni Lewi Sukuta karandiki ajaka buoch madiere konyuola kapod atin anyakeu katuma karomo nyombo anyombo waondo abedo nyakeu kamagambo ochung' kagi nyombo waondo omiyo ayudora ni monindo ni jaduong'na e higa moro kanyakeu kamagambo manyar waondo manakawo nabedo karachne to pondo gi nyathina to ringo kodhi kane mare kobiro ka fuare tayudo jaduong'na makoro nindo mama ne onge nodhi menyo to mana kaka osiepene osewacho nodonjo mane abiche omako thuon gweng' jaor dong' inego ne thuon gweng' donge ori nego ne thuon gweng' mano donge jaduong'na mama kabiro ka kuma nodhi menye obuko penjori to iluonga ni wuon Pamela chama ne yudo ka jaduong' oseloso mkati oketo gweno onego koro miyo monindo ne jaduong'na erouru kamano mama mos ahinya ma koro tienda dere iye dalani katimo kabiro ywak ang'eyo biro manyo. Thank you. Erokamano. Wat moro amora modong' nitie. Aparo ni mondo mi wadhi mapiyo mondo wami jo kogelo tich mayot. Koro amiyo Kamagambo wadhi wuoyo kuom Kamagambo. An ok adwa chungo Kamagambo. Joma moko gi ichungo gi magi joma dongo na moko anya wuoyo nyimgi. Yewa wuoyo nyimgi to ora ni nyora ndi. An en mopuonja gimoro amora. Wach pur no to ok adwa wuoyo nikech pur no ka nyiso sama ne ora ni nyalo chiewa Kamagambo ok inyal yie. Kejen ka gik sa ochiko to chiewa kucho chani no chiew ka sadi to dhok bo biro. Koro ok adwa donje weche ma kamago. Puonja weche moko mang'eny. Koro in mingima tiwuoyo. Los yori gi Nyasaye. Los yori. Samoro ibiro winjo neno. Samoro ibiro neno kaka ikora ni. Samoro ibiro ng'iyo kaka irwako ji. Ibiro ago ni acha rwakwa marach kio timo nade ibiro amna weche moko mok konyi. To yie los yori gi Nyasaye. Ndalo rumo, piny orumo. Kamo gike ni otek. Agigi kanyo nikech onge marang' awachi. Amiyo joma dongo na gima dhi chunguru Kamagambo. Gine ma gidhi tieko wad Nyasaye kwe mondo bed kod. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Ibiro konya kora. Omollo maora ni ng'ama lich ahinya. An kana biro kata ka konena kio dang ni ada anga kata pi ma ginene ma joluo no mona tate mo kamano dong mano maber bang mano an kano biro pur dala obro pur dala kiao Omollo puro ni ng'ata nyaka timoro tiek dala waduong' nyaka timoro tiek puodho eko duogo mano ok ng'ama ber omiyo an mondo ok anyal timo mano ok agoyo erokamano ne jomo biro konya ko ora an man kani an e oro Omollo maduong' Omollo nyomo nyamera moluwo bang'a to Omollo ni ne chalo mbasna kata wadwa kana biro dala ka wanido mana gi ora kanyachiel ora ni mang'eny makuome ok anyalo wacho tho en tho an sani koro aiko ochena gi te aparo ni nyamera maduong' aparo ni ka nokendo nyaondo waondo mwalo nam koro ora no ema kuongo aiko koro aiko gi te wacho pod Nyasaye omiya ngima pod antiere ta awuoyo gi nyamera ni in makoro idong' kani idong' e dala ni gi jogi jateni mochateni to osedhi
koro Nyasaye kende miketne mondo ipar Nyasachi ma konye ndalo duto. An iluonga ni Johnson Kisii-Ogembo. An ma nyako ma en goni oluwo bang'a. Koro orane ok anyal wacho kuom mang'eny ma wacho onego romo nying Moses. Jodolo duto ma ochopo ka mondo Omollo kendo ni manya mera baba wa maduong' ka baba kapok adhi mabor ahinya ne wede motudore gi kama gambo mano biro iko yuorgi kata gi nying machielo ma ibi ng'eyo akoni kama uchunge malo kendo fwane gi wacha kama gambo wagogni nitie ka te wede obiro iko Omollo chung'ane mo anena ka kuna en kwanja mangima en adiera ma jogi osewacho ni oro ni nyong'a ma tekne thoth ne thoth e yo machalo ka Omollo mora kendo nera nyoberie pur mane gimong'eyo kendo pure ni omiyo joge githwa odhi sikul te omiyo mano nying ma nyaka wach kogiko chik ma koro Nyasaye bende ome gima dang' watim kaka dhano onge nikech wadong' ka ok wang'e ni maro yugi karang'o akwayo mana nyamera ni en ma koro odong' nyithindo modong' kagi en ma koro en Omollo kendo en bende en emeresa omiyo ritna chiw rit makare kendo bed jatend bura mamuol kendo oganda modong' go kagi Omollo ok owe ji matin ka owe ji mang'eny ka ok kamano ne aparo mane mano bende ewe kamwa giko kamano. Kada wafuat mfano kata mtindo mar kanewa gi dine waloro chon kata da watieko chon. Nyasaye ogwedhu kama gambo kama koro adhi pole kapok adhi kama chielo tent ni mar apala ni inyisa ni en mar grup moro ni Arika. Koro ikwayi kapok weg Arika go biro kuom ng'uono thuolo pod yudore mwalo kacha kik ang' jarika tent ma mbele na ni kik jarika bi kae tibedo gi richo kuom jok mane ong'iewo tent ma margi. Iloso na gima wacho makosa an onyisa na Arika tikone ni en Smack. Koro tent mar apala ni en mar grup moro ni Smack. Kuom ng'uono kibedi to ng'e ni donje od ng'ato mana wacho ka piny winjo kata ka polo winjo. Kama koro adonje en niya oche duto te madalani oche duto te manyiri madalani owuok kadhiye kumokendgie kuom ng'uono ma Nyasaye biuru mbele ka oche duto te ok abiluongo achiel achiel nikech dalani duong' nyiri ng'enye to kaluongo gi te to gin ma gibiro tiekonwa budho omiyo akawo thuolo mar luongo oche te biuru mbele ka oche te mokendo nyiwa biuru ka bed nyarobar bed nyakwar Obar bora nowuok e dalani ei Kogelo to tedo dalau thuru biuru ka erokamano sebiro. Akawo thuolo ni makende mar timo mos ne joka jodonga kuom wito jaduong' manye misingi mar dala ka. Achaka akawo thuolo ni mar go mos ahinya ne kanisa manyoleme kendo ma obiro mondo koro tim dolo mare kawuono. Kanisa atimonu mos ahinya kuom wito achiel kuom
Wachung kane wan ema ne wakawo nyako maduong' madala ka miluongo ni Justina Koth. Nosenindo e higa mar 2007 to kendo nowe nyithindo miyo wiwa ok nyal wil gi ka. Mana adieri makende. Omiyo akawo thuolo mondo aluonge jowa man wabirogo mondo chungu ane malo. Chungu ane malo. Biwa biya ka nikech ok ubi wuoyo, wadwa mana mondo nenu mondo une or maduong' madala ka. Wuoyo to ok gidhi wuoyo. Gimiwacho sani onge. Ang' nufwane mana chokruok ka mondo fwane gi uru yawa. Uwacho ne ginang'o? Wan wa karu rungu kendo wabiro mondo wakel kuyo makengo. Min Masi, in mang' ni wache achiel kende kato watika tieka nikech oche baneno ka onge noluonga to gionge. Erokamano ne kogelo mowito wuodi kanisa mowito jachiel kuom jokristo gi. Amoso uno kwe uru. Atimonu mos makende. An gi nyinga iluonga ni Ana, an anyara molo mikwa. Anyar sakwa ka a. Kanerwa ni kogola kondigo be malo tieri nya skul ka a. Ora ata nyake ukata an kanera. Koro wagomna mos ne jaduong' mosewe dala. Kendo wakwa ma jokristo ni mondo lema ne dala mondo Nyasaye koro bed jarit ne jodala jok ma koro dong'. Waonge mang'eny madwa wachi. Nyasaye biro bedo jaritu kendo nobed jarit dala. Jokristo lemne gura lema motegno mondo Nyasaye obed kaka jarit nikech muma wacho ni kaka Nyasaye koro kawo ng'ato achiel ni to en ma koro dong' kaka wuon dala. Mano miyo wang'eyo ni kare ka jaduong' osenindo to Nyasaye biro bedo jarit mar dala. Ka ok kamano to ero uru kamano. Kok kamano koro amiyo wuon Sewina mondo wach mana achiel kende. Erokamano ne Nyasaye kuom odiochieng' ma kawuono. Abiro kawo thuolo ni matimo mos ne mama ma jaduong' oseweyo kaachiel gi ochna te. Asebedo kabiro dala ka kata e limbe ema asebedo kabire matin. Atimo mos, aonge gima ng'eny manyalo wacho. Nyasaye mondo ket chuny jaduong' kuom okwe. Erokamano. Erokamano ahinya jata chokruok. Erokamano ahinya. Wakwayo ji duto mabiro timo neno ka ni gini mako. Koro kiwuoyo tichung' ka king'iyo mbele ka. Chung' ka. Uriedo kama to ung'iyo ka nikech gini mako kacha. Kaeto koka ubiro neno maber. Akia ni wan gi karachuonyo. Wan gi karachuonyo wire. Gine ma gin machiegni ni. Erokamano ahinya. Aluongo jo karachuonyo mawire ni mondo gibi. Aluongo duto te joma ne wawuotho go ni biuru mondo oneu. Aneno ka gibiro. Mokwongo atimo mos ahinya ne jodala ka kuom wito jaduong' Omollo. Kanisa matayo budhoni batimonu mos ahinya kuom wito jakristo wadu. En awe marach kendo onge mor ka achiel kuom olal e dieru. An Omollo nang'eyo kabisa kendo nohera ahinya. Nogombo nang'eyo mitoke kata ketne obed kondakta mar gache no seche duto te konena to mane gima owachona. Koro Omollo ne wachiegni godo ahinya. Ne en osiepna to kendo en ora. Koro timo mos ahinya ne jaode to gi nyithinde duto te kuom chandruok madonjo e dalani. Wabiro kaka jowire ma kuma nyako ma sidhi ae kendo mage joma wabiro go duto te mawire. Abiro kwayo mondo upwane jotelo kata wadwa maduong' bende nitiere ka ma bende or maka. Abiro kwayo Brother Peter mondo wache gima matin kapok
Hello. Usewinjo ni wabiro ka ji mogwarore wao wire mana ka chwoyo. Gima duong' ahinya manyalo wacho ka onge en ni Omollo makoro oramo koro thoni an gowadwa ka okawo nyamingi obiro wuoyo kodu. Nyamingi no sani oonge en oko no be an mana tere nodhi obede oko matin oyude gimo matin mopuonyo nyithindo nikech piny tek sani to kendo osepuonjo ko nyithindego uneno moko ka ariyo mabeyo beyo makwar mago nyikeu wabiro go ka mano ero nyamin Omollo emoritogi mobedo kama. To gima duong' manyalo wacho ahinya sani onge. Walemuru ne jomodong' amulemnwa odong' ka en kodok odogna maber. Ok kamano aweyo manok. Makoro sanindo ni koro an gi weche ariyo kende neno tinde onge. An kaka chukani an awuoyo kaka ot an ema akawo nyamin Omollo moluwo bang' Omollo iluongo ni Sylvia koro sani iluongo ni Florence oa dala mara wire biro neno gin wirni ariyo, achiel wire Forest machielo wire Kabeka. Mane kama wae mane wae koro neno onge neno matitini. An gima ng'eyo kuome ng'ani burani en nohero tich somo ne ok otangni tanga group. En kibiro ka en mana gi tich ong'iyo oneno gi wang'e kendo otimo. Koro somo ema nokawo namba 1 wiye ler kendo liw kabisa. Mane gima aneno kuome kendo orani era en ong'eyo wedege te koseneni to ok wiye wil buongone lew pam. Mane eneno ma aneno kuome mano pok manomiye buoge ma tanga. Koro kaka an gi nyithepege ka mae koro magi nyithipe madala ka ma nyamin Omollo onyuol gomoro. Koro magi nyithinda. Koro nying
giwacho kendgi. Ka kamano to gimomiyo ok anyalo wacho weche mang'eny. Piny pek adier. Koro weche owadwa maduong' osewuoyo. Koro an atin mana doyo matin. Koro awene nyithindogi wach giwegi aeto kamano amoso chokruok nokweuru. Amoso jogo mobiro konyowa nerwa ni okweuru kendo. Mawuoyo ka e nying Mercy Oywer, an nyako mar adek kuom Sibia. Amor kuom chopo maru kawuono. Ok an wende dala ka ji mang'eny ong'eya. Gi confuse waga ni awuor ga koth kata jok ma mosowa kawuono. Jok ong'eyo awuor ga koth gi Mercy ni en ng'an Mercy. Nalimo nera ka Disemba kakelo baba mondo wanene. Ber seche moko kineno ng'ato ka pod tuo than kibiro ka sane mar nindo oseromo. Wang'eyo ni ma en gimondik ne ji te muma. Atimo mos ne jokogelo te kuom wito wuodgi. Mad Nyasaye miu hocho makende. Ero uru kamano. Amoso uduto ni osaore. An nyako mar ariyo e ot mar Sibia iluonga ni Akoth. Ang'eni ji mang'eny ong'e nying mar Akoth to kia ni Akoth en ng'a. Koro an Akoth to ne jokogelo mowito wuodgi. Agonu mos ahinya to osiepewa welo mobiro ka kawuono ogonu erokamano kuom kowa konyo erokamano. Amoso chokruok duto ni okwe. Awatimo mos mang'eny kuom wito jaduong'. Nyasaye mondo omiu hocho makende. An iluonga ni Doreen, an nyathine ma Bonas. Ero uru kamano. Amoso ji te ni sawa uru. An iluonga ni Fred Ochako. An wuod mama iluongo ni Florence, an wuoyi matin. Koro atimo mos ne family kuom wito nera. Koro abro kwayo nyieke mama ne jowiro biro ka mang'eny nyaka mama ng'e ni ok en kende kata ka en oko. Ber kong'eyo ni nyieke ge be ne nitiere ka mar konye kowadgi. Ero Amoso jokanisa gi chokruok mangima ni okweuru. An nyiek min Awuor kendo osiepne. Min Awuor ang'eyo kendo kane odhi an emowena jaduong' ni e lweta. An ang'eny gi jodongo koro ajadoho. Koro Min Awuor noherore gi owadgi, nojagona mbaka mang'eny kuom owadgi ni. Noherore go ahinya kendo nyithindo wathoro dak go dala nikech baba wacho ni ohero education. Kane owinjo ni korwa nitie good education, no decide ni nyithinde somo dala. Kendo adier gi somo dala kendo aparo ni gin part and parcel of this family. Mano tich Min Awuor, en be ohero education kabisa. Mar ariyo, Min Awuor en jakristo mondirore ti. Kendo ode olid gi God. Nyasaye motayo dalane nyaka til kawuono. Bende mamiye rieko yore duto moluwo mondo tim. Apani Nyasaye no be okelo ka. Kendo medo jiwo nyithindo kata mane en go no oluw kanisa. Kamano to wago mos ahinya kuom wito baba makoro osenindo. Nyasaye mondo otere kama okwe. Katieko, nitie nyathi moro ma bende koro wawilo gi Min Awuor en ka. Ere nyathi ka chieng' cha? Nyako nyango ni kanye? Ang'e no take over. Gik ma Min Awuor timo kucha. Nobernwa kabisa. Emomiyo nowacho ni koro obiro ka. O replace Min Awuor. And I hope you appreciate nyako nyango. She's a good lady. Giteuru maber. Obiro timo gik madongo e dier pacho ka. Ka ok kamano to amiyi kama chielo. Gituru nyako ni gidi te. Obiro timo gik madongo e dier dalani. Erokamano uru. Amoso nokweuru. Ani Doreen Oloo, an nyiek Min Awuor. Mosuru ahinya. An
Iluonga ni Grace Achieng', anie Kina wuon. Peoro, an machunga ni an nyinga Roda Tieno Odhiambo. An or ma kama Gambo skul Nyamuga akawo nyako ka miluongo ni Rose Akeyo Obar. Atimo mos makende ni Brona ni e wang'a yo delay. Koro aluongo manokepe mondo chopa ni machiegni buta ka. Lokweuru. Iluonga ni Miko Odhiambo. An wuod Rose mar adek. Atimo mos makende kuom wito mara. Erokamano. Ere pastor? Pastor? Oh, mos lokweuru. An Isaya Okeyo Odhiambo. Awuod Rose mar ariyo. Korka nyithindo nyathi mar ang'wen. Korka yawuoyi mar ariyo. Sasa watimo mos ne jok ogelo kuom wito wuodu. Ne nerwa. Ma joka Magambo. Wuode koro obiro. Kwani kako biro ano miye chance matin at least wuok ka oche. Erokamano. Erokamano ahinya. Aparo ni wadhi piyo, en mana ni sa to waneno ka dhi ng'adowa matin. Koro jomoko kwaluongu to utim piyo piyo, kik wang'adu. Pod wan mene oche. Ta waselando ni oche duto madala ka monyombo. Obi dichiel. Ochung' mbele ka mondo gitim neno. Takia ni moko pod odich. Kama Gambo Kamuga, Nyamuga. Kama Gambo Nyamuga nitie. Pod gidich. Okay. Koro mano wadhi kalo kanyo. Pod wadhi ritogi. Or mora mora madipo monyombo dala ka. Madipo nosechopo ka, ochop mbele ka mondo tim neno, kwa biro ng'ado kanyo, kwa bichako duoko. Nitie. Ka onge to wabiro dhi e step machielo. Pod alando ni oche ma pod wadwaro to wachiegni kalo. Wan gi josingo. Oche mosingo nyalo bedo nosechopo e dalane. Josingo. Gidhi yudo gimoro. Okay. Okay. Walando ni welo duto madipono chung' koni. Tent machien cha nigi nafas, kombe nitie kacha kaloro mondo udho oyud kar bet mbele kacha. An gi mor mar recognize the presence of the following people here. Wadwa Sario Sawa, kamanade mantie bed thuolo. Wadwa Ochola Thiambo, bed thuolo. Shema Chila, bed thuolo wafwenyo ni intiere. Omollo Widi, kamanade mantie bed thuolo. Japuonj Odhiambo Lela, afwenyo ni in e chokruok. Kaeto osiepewa ma josoni, kamanade ma untie, winjuru ni orwaku e budhoni. Erokamano. Inyisa ni jokobogo kuyie lure bang' wadwa lang'o. Jokobogo duto te luru bang' olang'o mwalo ka. Erokamano.
akwayo kama jowa manoketie e tije mopogore opogore ok aneu taneno ka una e chokruok ka to tich kethore nikech un to noyieru kuyie ka dalo yierou. Ang'o matimore? Akwayo ni kuyie chopuru malo kar kae mondo ukaw tijeu, kata kideko kamano to kaw gima nomiyi mondo itim mondo tich we kethore. Onge kaka wendo nyalo dhi manyo kom kende to nitie ng'ama noket materogi. Adwaro mano mondo timre piyo. Ubi malo kama jakwath nitie ni. Linga asewinjo kamidhiyeno. To kiketho gino, niketho kendo kaseloso, koro biro bedo mari kodi mitime. Erokamano jaduong'. Gima biro chendo ni grube mang'eny waluongo to ka ok fwenyre ni gintie. Wakia ni gintie, wakia ni gin kanye, kata pok gibiro ok wanyal fwenyo. Omiyo aluongo jogwasi kani machiegni, biuru. Jogwasi kani machiegni. Jogwasi ma Magunga. Akia ni ok pogre Magunga. Jokamenya kanyalo yudore machiegni, koro wadwa bagni abaga kaka bagni ni. Ka onge to wabiro kalo mang'eny kabisa, kae to chandruok biro bede bang'e. Erokamano, miyauru thuolo mondo aluonge jokwaya ma ondati. Kwaya ma ondati. Gin machiegni. Aluongo Yani District SDA Kwaya. Ilando Kikoi olwar ne wuongi. Kikoi olwar ne wuongi kawe kamilendeni. Agombo nyiso chokruok ni Pastor Alfred Olo ni e dirwa ka, kuom ng'wono bed thuolo. Oyani District Church Kwaya bed thuolo kama nade ma intie. Omindi SDA Church kama nade ma untie, beduru thuolo. Josingo. Inyisa ne ochewa ma Nyamuga
mosedonje chokruok beduru machiegni kudonje e budhoni. Kwaya chaungi. Inyisa ni game tak Suna Migori osedonje chokruok mana ka kudonjo nang'e nusegamo yweyo matin biure bia umoswa katugonwa pole kae ta penjo ne waumi kadiponi une chokruok waseluongo mang'eny usiepena kang' wawe ng'ato to kikang' ukawa makosa jo Migori donjo itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya, imba nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu. Uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu. Uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu. Uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya, itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya. One nyie kama duome sana obed gi kwe wawe kujaoda no dia gi kwe bembo ike gi kwe Nyasaye med gwedho agomo sana to kagonu wero kamano ma jaoda mokuongo ma orita ma mara mokuongo mar ariyo ma maluwe mar adek ma en
giluwo bang'a kaluwore ni jaoda oweya. Agomo sana. Kagone erokamano kuom baba gi duto. Erokamano yawa. To mae mochung' butani to ma dawa maduong'. Ma dawa maduong' to morita to onge notuo notere e osuptal koro ema omone biro. Erokamano. Erokamano jogem, wago erokamano, neno kwadhi maber. Koro akawo thuolo ma kama mar ka aluongo karachuonyo mumbo. Nyiweni ni ma karachuonyo mumbo gin machiegni. Chuonyo mumbo ni machiegni. Ne jo kanisa paro ni atieko gi grube ariyo kende. Ta dwane uyal ka wadonjo e family. Josingo, jo karachuonyo mumbo onge. Nyiweni makara ereu. Jopuru mondo wach gimoro achiel kata ariyo kuom nyawanau. Kanisa mana. Osiepe go wede okonyo dongo usu kwewa. Kamine wago biro. Ayro wacho ni dala kaendi wani nyithindo ariyo mtedo ka. Peres akene machiegni to gi Ruth. Gionge machiegni. Nyithindo ariyo te dala kaendi. To wan an munda kene tweno buru. An owadgi Peres. Ma Fedo Gada. Owadgi Peres. Idong iki kwang'eyo lakini mimora mawinjo kawuono. Puro iko duol mo kono jo osiepe jaduong' ariyo mokwongo wuoyo kaka chakore. Nyongi weche jaduong' en. Your true picture of weche jaduong' en kama japiny. Ariyo modak kagi kong'iyogi yo mong'egi gino chiemo maber. Nyiso ni kaendi en dala maonge keny. Gima nyalo wacho ni ago erokamano ne owadwa Ken kod mama kuom miyo miyo jaduong' jodak makwe. We jogi maber kare iweka ni step. Po nikech wan ok nyal wacho mang'eny kuom jaduong', thuolo akawo miyo mar mine wagi. Onego weche achiel ariyo ma inyalo wacho kuom nyawadgi moseni. Kendo an gi nyinga chien an nyawana matin makae mang'en to nyawana ni nije pok wanenore go maber ma koro ne dala ka mar ariyo koro nyocha ng'eye to kaka nanene dichiel to naneno komor en ng'ama chunye ler mago emopuonji. Opak Yesu uru. Akaw thuolo ni mondo agone Jehova Nyasaye erokamano kuom herane gi ng'wonone mosechiwonwa. Koyieno mondo ne wabi ka mondo wakaw osiepwa. An aluongo nyawanda monindoni kaachiel gi nyawanda ma mama ni osiepna. Nikech ka nyaro odonjo ka, nyara nodonjo kae kuom osiep kokalo kuom Madam Florence ma owinjo ka jodalawa mawiri owacho. An e min Peres, an datedi. Ne nyaro donjo ka kuom osiep. Taneno ka osiepno nomoko kendo nobedo motegno kendo Nyasaye mosetelo iye. Omiyo agoyo ne Nyasaye erokamano. Nyawanda monindoni, an nyamera maluwo bang'a be nyocha momo. Koro sign language moko nyocha ne bet ang'e matin. To kwabiro kae, wan kwabiro ka, to nyawana nakete nabeda beda bute. Ipidha ka nyathi ni chiem. Kata ochina yieng' to chiem. Omiyo nyawanda ni mana kaka jomowacho osewacho, otiyo tich maber bang'e. Koro akwayo nyithindwa ariyo man kae, ritnauru mama modong' kani, yawuote te, mok ni wuon Tedi kata wuon Ruth, nyithindo te nikech mago yawuota. Ritnauru mama ni
mondo mama ni kik stress moro make, mondo dala ni obed dala mana kaka kwabire kotedo ka en dala kane nyawandwa Omollo nitiere. Ka ok kamano ne Madam Florence manogamo nyara, agoyo nero kamano ahinya, kata bedo noonge to agoyo nero kamano ahinya nikech nokelo nyara kama ber, mana kaka wuoda maduong' osewacho. To gik mabeyo walame piny ni mondo Nyasaye otimnwa. Akawo dalani te mangima, akete e bwo kanisa mar Nyasaye ni Nyasaye koyie to med chungo dala nyawanda Omollo kae, mondo nyithindo mantiere obed gi kothgi, mondo kothgi be odong maber chiemo ochope bor mar dano, mondo ng'ato kawna kit nyawanana. An iluonga ni Jayalo Self Nogada, magi nyithinda, magi nyiekena, magi mond yawuota, kata moko be pod nie yo biro. Koro mae taluongo ni dawa, ariyo gi aluongo ni dawa. Koro Ruth aluongo kaka waya, to sani koro watoriwa donge mano ng'wono ma Jehova Nyasaye. Ka ok kamano to Nyasaye oritu, ubed gi kwe. Nyawanda, ihero Yesu, mak Yesu kaka jawar, nikech Yesu techuor mond liete. To dhako morito dala kuom Yesu, dala siko kosiki sigingi ma Nyasaye, nikech kok rit ma Nyasaye, rito ma dhano bed ang'owa kayiem nono. Ka kamano to Nyasaye oritna ute jokogelo mowito wuoyi malich, to kata kamano Nyasaye biro chung' kodu gi bat morie. Mano en nenda kuom nyawanda e nying Ruoth Yesu. Akawo thuolo ne mar rwako jogo mosedonjo e chokruok. Kuom ng'wono ma Nyasaye gibed thuolo ne wang'eyo ni gintiere. Contractors masoni mora mora mantiere ka, beduru thuolo. Wan kod Pastor Festus Nyagaya, bed thuolo. Alendo ako Pastor Festus Nyagaya, kuom ng'wono kama intiere bed thuolo. Wan kod Pastor Eric Oyo, bed thuolo kama nade ma intie. Wadwoko Monyando, warwaki e chokruok. Ondiek Lasaro, kama nade ma intie, bed thuolo. James Ouma Amba, kaka achiel kuom jodongo, rwaki e chokruok. Willis Odongo, bed e thuolo ka e koma intiere no. Kaeto wan kod japuonje retired Nathan Olela, nade ma intie. Oluor Chief Odondi, afwenyo ni in e chokruok, bed thuolo kama nade ma intiere no. Inyisa awacho bende samoro kanyo ni tent mar apala ni ne nigi wegi, ne gin ema gin gi uniform cha. Awacho ni kidonje odono tidonje od wegi, kuom ng'wono ma Nyasaye ka in kanyo. Joseme Kanyadwera, Joseme ma Kanyadwera, kama nade ma untie, beduru thuolo. Erokamano. Ago erokamano kuom Master of Ceremony. Akawo thuolo ma kama mar luongo karachuonyo Kamagambo Nyamuga, Kamagambo Nyamuga, ka gin machiegni, tafadhali ni ubi machiegni mondo utim neno. Gin machiegni. Kamagambo Nyamuga. Aselando ne kanisa ni bae saa 7:30 ni gaduogni mondo uyal kaka dhi timo, kaeto wadonje neno mamoko bang' yalo kaka wawinjore. Dong' kamano. Erouru kamano.
akwayo ne joma biro wakauru thuolo kaka walony watimuru piyo piyo nikech bang' ma naduoke ne kanisa mondo winj yalo. Ero kamano ma kamuga nyamuga ero kamano. Watimo mos ahinya ne jo gelo kuom gimotimore. Mochung' mbele u kaka osewachi, wan jo Nyamuga sikul kama Nyaru Rose otede. Koro ok wabi wacho mang'eny nikech saa, to jaduong' monindo an aluonge ni nyawanana, wuod nyawanda, ang'eye maber nikech nyako ma Rose ne an ema nakelo dhok dalane kendo ne wabedo kode piny mana aneno ka en ng'ama loso kit wat, no ohero wede. Koro kuom mano watimo mos ahinya kuom tho monek. An Samuel Ngare, an wuod Sakayo, oru nyakwar Sakayo, koro nyiso ni an wuon gi modong' dalano. Koro abiro kwayo ni ubiro timo mana ng'eruok, ng'ama nigi wach kaka nyawande cha tang'e ni biro wacho matin, kor ka biro yudo thuolo mar wuoyo. Ero uru kamano. Erokamano. Akawo thuolo ni mar timo mos ne jodala, wede kod osiepe mobiro konyowa kowo jaduong'. Jaduong' en ng'ama ber. Generally kidwaro ng'ama jawar, nyaka ne ogik dakika mogik. Dalawa apani mobire mogik to kapano chako dok kamoro machielo. Omiyo wat mare wakawo kendo wakawo thuolo ni mar duoko ne wede kod osiepe mos ahinya. An giluonga Nicholas Nyawanda, awuod Adero, kendo timo mos ahinya ne gimotimo. Erokamano. An iluonga ni Pamela Oko. An anyombo dala ka. Odno an ichogo. Ma owadwa. Erokamano. An giluonga Rosa Wino. Anyara ndalo Kenya. Iluonga ni Christine Odhiambo Kachuka. An Nyarus mar ariyo. Kendo atimo mos makende ne jok ogelo mobiro konya kowo nera. En osiepna, Nyasaye nohere moloya momiyo kawe gi kwe nera. Kendo atimo mos mang'eny kachung' kaendi bakowo kuyo makende mar owadwa maduong' Boy gi Baby gi Ochieng'. Kalo gik mok nyal geng' ne ok gichopo ka, to kuyo gi makende gikowe liel kaendi. Ero uru kamano. Okweuru, an asewuoyo, atieka roda, labire ni yuora ma en owadwa maluwo bang'e. Amoso chokruok okweuru kendo. Mara en Penina Chieng' Adero, Nyamuga School. Amoso uno kwe ahinya ogelo. Mabiro e liende ni aluonge ni wuod nyawanana. To koro sani en nyawanana. Nyocha obiro dalana kaka nyawana. Koro tho emopogowa kode. Litna ka ng'ato kawo duong' babagi gi mamagi. Dong ing'eyo luor ok rach nikech ochak wuoth manyien. Wan ema wan bang'. Min Mark, dak ibi chung' butwa ka wagine ne yaw. Dong nitie joma kia chokruok yeng duong', nitie joma kia i. Erokamano. Nyako mochung' ni
Mae wuon pargi. Ta asewacho ni an wuon gi. To chieng' mane isere, to an ema ne wuon gi ni omako bada ka wadhi. Mane waduogo kode e lwede, emomiyo waloso wede nyaka kawuono. Min mak mos jo. Erokamano uru. Sama biro wuoye kaka nyako to rwako ute dalawa ka Ruoth Yesu. Ne Jo-Kristo, anyuola makawo jaduong' Obar gi jok ogelo duto atimonu mos makende kuom wito osiepna. An Omollo nosiepna. Manoch nonyoro ne an kanyoro. To an kaka an dala ka chalo nyathi dala ka ok an or. Nikech kaluwo tija abedo japuonj Soni ka Soni adhi Kanyimach. Taparo kachako tich Kericho nyathi miluongo ni Kennedy Omollo. Ben machiegni. Kennedy Omollo emomiyo baba gi ong'eyo konena to baba koni otimo ni nachwado nyithindo malit ahinya. Nyathi nachwado buk. Emomiyo bedo gima en to. Kachaka dhi Kanyimach adagi Elisha. Kabiro ka onyiero an konena go kora maka to chwado ji malit. Koro an ka ok anor an dala. Joga ndo osebedo ka nyithinda ni ka yuta na ni ka paro ni mise gini gisadhi dadi gini gisadhi dadi elongi kech mora gidang ni kato yo chawuon gi kata oriemb gi thuch nyalo riemb yo nyalo riemb thuch dong kapok atimo neno mar Omollo mosiepna nyaka ong'e ni to na ayudo kodhi mane kato bang'e abiro nyiso kod joko Obar ni lokru kitu wabed go osiep konyo mang'eny kiwango ma intie no bed gi jirandi gosiepni nyalo konyi kuonde mang'eny. Ka ok kamano kapod gibiro paro ni wan Nyasaye nokonyo nyithindo 7 gi nyaru 4 ni ka tadek onge ka kaluwore gi chik tich. Wuoyi maduong' onge manyako chalo bang'e to chiege nitie jaode nitie ka ma jaod dhako jawuoda maduong' mama. Koro kata ka gidang' ni ka kik upani magi koro joma oriemb kuchuchu. Ere mise gintie ka mise dadi ni ka. Koro ka ochom wuoyi mae maluwo wuoyi maduong' do ne oluwo bang' nyako ma ni Mombasa. Nyako maduong' ni ka. Koro wachako gi chogo mos joka neru. Mae last born. Amoso chokruok nokweuru. Okwe kendo. Gi nyinga iluonga ni Odhiambo Sam Duncan. Ane chok Migogo Ogoyi. Erokamano. Mano kaluwe koro abdhi kijana ni ema koro keti ng'ama onego bed kanyo koro onge ni e tich. Koro mose. Moso duto ne okweuru. Gi nyinga ni Meko Odhiambo. Ang'e nasemoso ga kanipok baba ochopo ka. Erokamano. Bang'e wan gi kijana machielo maluwo bang' nyako machielo be maonge koro Moso nokweuru. Nyasaye okwe Odhiambo. Ani wuoyi mar ariyo. Mano koro amiyo nyako ni kato miyo maro ma ochung' ne wuoyi maduong'. Aka asewuoyo nyaka nuoyo nyinga Kisii-Ogembo an e nyar odni mar ariyo. Sani tamin game asumu. Erokamano. Amoso Jo-Kristo ni okweuru. An iluonga ni Christine Anyango, Nyasakwa Kadera, tedo Rombo kama Gambo. Koro ajaod wuoyi no e dala ni. Koro ok obiro ngech mok nyal geng' entiere tich. Mokwongo mokwongo atimo mos kijadeko nyamuga chiegni jakara chwanyo kwongona to gari ne okethore nwa waonge makanik nyako mach kara dong wakwongo no yien. Mar ariyo Omollo wuodo Obar dhi gi kwe. Wan kata manya biro nene mokato koro chako nino wabiro ka gisangina. Onyako manya kama tin onyiero muno ngima. Koro mogi wabedo gi kwe, wabedo gi hera, ok onya chiewo ng'ama osenindo. Dwadhi kanyo. To wabedo manuoyo. Wabedo gi hera. Nyasaye biro konyowa nying Ruoth Yesu.
Ung'uona nitiere gimoro ma joma osomo luongo ni computer error. Nitiere ndiko moro momiya ka somo to asome magalagala. Japuonj Nathan Wuor Olela somo ni retired. Wadwa Nathan Wuor Olela pod nie tich, oko retire. Koro I recognize the following people. Achiel kuomgi en wuod dalane manyaka nyisu kata waket thuolo moloyo bed ni en dalagi but luor imiyo jok moromore gi luor. Wadwa Odoyo Chiro OCS ma Trans Nzoia nie dalane, duong' imiyo ng'ama duong'. Wadwa Odoyo bed thuolo. Peter Olik kama nade ma intie bed thuolo. Peter Mbogo bed thuolo kama nade ma intie. Wan kod jatelo ma gweng' ma wantiere ni, Chief Nancy Odero bed thuolo kama nade ma intie. Wan e bwo arita mare ma ka ok wa recognize go to samoro nyalo kata riembowa. Wan kod owadwa Philemon Ongere bed thuolo kama intiere. Philemon Yogo Adero mari Nyasaye gwedh somogo jok mwaketo NC. Erokamano Master of Ceremony. Jo kanisa nung'uona matin to waluong group moko ariyo ka akelu gini uyal kaeto bang' yalo wabiro dhi mbele. Nitie josingo. Josingo gin machiegni. Josingo waseluongo sa mang'eny. Aparo ni josingo kani machiegni to donjo. Jo-Sony group. Sony group bendo bed machiegni kaeto wa summarize. Taduoko gini kanisa to yalo. Josingo kaeto Sony group luogi. Taduoko gini ni church. Jomodong' bang'e yalo. Erokamano. Kamano ahinya. Mokwongo akawo thuolo mar moso oganda duto mobiro kowo jaduong' Omollo ni okwe uru. Wan kaka kane wan josingo. Ere mino witi kuma entie. Wane kane owiti. Akawo thuolo ni mar go mos ahinya ne jok Obar kendo jok Ogelo duto. Jaduong' monindo ni wang'eye kendo kane wabiro ka to ng'ama mor kabisa. Kata obedo ni ok iwinj gima owacho to omoro nyiera. Koro wago mos ne jok Ogelo. Waonge weche mang'eny mwanyalo wacho. An owadgi mino witi kendo wan owetene gi jaduong' to nosenindo chon. Koro kaka wan endi kijana no iluongo ni Kevin Ochieng', mano wuoda ma waigi. Ma iluongo ni Ezekia Miregi, mino witi ni Nyamiregi, koro luongi ni wuongi, be en waigi. An gomera ka Samuel Obogo Miregi, ma gi jaode wan go ka iluongo ni Doroth Akinyi Buogo. An ma wuoyo ni Walter Miregi. Kao kamano wagonu mos. Onge weche mang'eny monya wacho. Erokamano uru. Erokamano josingo. Nikech sawa no kapolo ok ni kodwa. Wakwayo jo-Sony mantiere ka mondo uwach matin thoth dok e tich sabo. Jo-Sony mantie Biurabia piyo mondo wakony sa. Retura retane.
Moso chokruok mobiro konyowa kowo jaduong'ni opak Yesu. Bwana asifiwe. Gone Nyasaye erokamano. Awawuok awe. Wachung' kod owadwa Kennedy Oduor ma achiel kuom jatich kodwa. Pano neno ka wawuok maber. Kennedy Omollo. Apane neno ka wabiro maber, nyiso hera. Biurabia. Nyiso hera ma wan godo gi Ken. Nyiso hera ma wan godo gi Ken. Ok abi kawo thuolo mang'eny ahinya. Abro miyo a few guys mosa. Abro miyo a few guys mondo moswa. Wantiere mopogore. Representation mar apprentices. Ne en former apprentice Sony. Nitiere representation mobiro ka e low apprentice. Nitiere welfare miluongo ni Sare. Jakom yudo thuolo mondo mi omoswa. Eka abro miyo jatendo watieka to wadhi. We mondo akawie thuolo ni mondo mi owache wach matin man go machuok kabisa. Nyasaye ber. Fwana ure kiwanja kama intie no fwana. Erokamano apane kaka wachake no wadwa timo mapiyo kaka nyalore. Protocol ok dhi bede. Achako kawacho ni officials mag Sare self-help group mane jakomgi. Choreu malo, choreu mbele, jo Sare. Wadwa timo mapiyo kaka nyalore. Erokamano. Wan gi Vice Secretary Nika Michael Fuabadi. Wan gi Treasurer mar Sare Pati Kochieng Fuabadi. Wan gi Trustee mar Sare Pamela Mark Fuabadi. Mark Oluma ma okelo Pamela ka makere. Mark chori mbele ka emomiyo Pamela nene ka kade okibedo. Mano Mark Momera. Fuane Badi. Mago jotene mag Sare. Wilfred Fuabadi. Laja Fuabadi. Kao kamano wadwa dhi mapiyo kaka nyalore. Aneno ka wan gi Mr. Onyango. Chori ane mbele ka iwache wach moro. Adwa ni mondo warure mapiyo kaka nyalore. Nyasaye ber seche duto. Adieri ber kata rach Nyasaye ber pile. Mokwongo ka achiel gowete laina, ka achiel gi dala makobar maduong', akelo mos mara makende gi mos mar dala makagumo. Ni Nyasaye manyalo gik moko korie to mondo ohou seche muneno matek kamano. Wan gi yie ni ok obi weu, obiro bedo kodu. Kok kamano to Nyasaye obed kodu. Amen. Ma ng'anere. Ere Ken. Ken e Secretary General mar Sare. Ken koro mostie capacity mari kaka Secretary mar jo Sare. Erokamano jakom. Amosu teno kwe uru. Asante. Mudo ng'ang'i wach kako jodalo mi thuolo. Kao kamano. Be wane gi union representatives kata bed ni Ken ja management to jo union nyakwa bed gi representative mag union ok wanyawe uoko. Be nitie abito biane ka. Kaka Francis kaka no wacho cha. Chori mbele representative margi ochore mbele mondo wache matin please mondo wakal gi kanyo. Leaders, officials mag apprenticeship, apprentices, former, Biurabia. Erokamano. Wantiere ka gi Madam Beatrice Lijwanga, treasurer marwa. Eka wantiere ka gi Vivian Oware, ma en secretary marwa. Wantie others manodije tich, ok wayudo thuolo mondo mi wachop kae. To jok mawinjowa ma are former apprentices Sony. Gine dhi. Koro wa aju
mondo mi ubi mondo joinwa mondo wuognwa gima ne wadwaro cha. Ka ok kamano te low apprentices gi low kama nyowatie factory gi Ken kaka achiel kuom joma ne wan go. Ken wagoni mos mang'eny ahinya. Nyasaye mondo mi teko gi chir. Ng'eya ni mae wuoth ma waduto te wadhie. Jaduong' otelonwa atela tijiwri ajiwa. Kata obedo ni waywak kamano to en kinde mwanyalo gone Nyasaye erokamano ne kinde malach mosemiwa mondo mi wabed gi jaduong'. Ka ok kamano to Nyasaye mondo ogwedu mang'eny. Kamano wadhi ka watie kaman kodemba. Nitiyo gi Ken choria ne kama jawaya matere ng'eny joni soni jirita katindo. Ok wadere ti. Mokwongo ago mos makende ne Ken Omollo. Ken is a very close friend of mine. Watiyo kode ofis achiel. An koro atimo na mos kende. It's okay. Ani ikiri nikech ichiegni mako gini. Abito Nyararogo bi kanyo nane mos kibiro. Mondo nyiti soni ane. Mano nyako gelo sie. Abito nyaki mos ji king'e ni wan dalau. Mae kanero die nyako wero ma wuonwa. Jothuro untie. Joko gela gonu mos ahinya kuom wito jaduong'. Ne wantie gi jaduong' kama mor ahinya. To bedhe ka dongo en ng'ama nakwongo neno mamuomo e pinyni. For sure. To namor ka kode samoro karomo kode komosa gi signs ge goto gigo ne mora to be luor be luore lakini agone Nyasaye erokamano kuom kete nyaka kawuono. Ken Omollo, Ken pole sana. Wagoni mos ahinya kaka josoni. Ing'eni na nyisi ndalo yani babo to tek. Imbe koro juki ibro yieno koyot ahinya. Mosuru ahinya. Professor Ng'oi. Mosa ji to kisungu kikiwach matek ahinya miero wacho ka. Ken. Gi jo dala duto wagonu mos kuom wito jaduong'. Wasetiyo gi Ken en ng'ama ber. Koro wagonu mana mos. Ana machie kamano, Madam Ann, dholuo ng'eyo gi Kiswahili gi Kisungu. Koro wache ma wang'e wate. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu mtamboni. Hamjambo tena. Kwa jina naitwa Ann. Kamano, koro immediate boss mare mwadwa miyo thuolo mar Ken. Bwana Shem, bi wache wach moro. Bwana sifiwe. Nyasaye ber. Seche duto. Wagonu erokamano ahinya kuom biro ka osiepwa ma en Kennedy Omollo. Ken gi joute tete mwang'eyo gi mwake. Watimo mos mang'eny. Jatendwa ma factory manager ne chane no nyalo biro lakini shughuli mamoko make ma ok biro nonyisa ni mondo atim gi mos. Otherwise mosuru ahinya fundi ni duong' dok wanyawuoyo wate. Wagouru erokamano ahinya. Aduoko microphone e chama. Kamano adhi katieko. Kik upenjwa ni to wewa nang'o. Wang'e kaka waweyo. Uwento jogi mang'eny mopoto kani. To wewa nang'o. Ine waonge kodi. Ok ang' ing'e gima waweyo kaka waweyo. Ken ema biro ng'e kaka waweyo. To dak ibie mos ji kata jadala kamano. Ni rwako to rwakan ma koda mi thuolo kaka Arwaki Jakom Odienya. Erokamano. Erokamano josoni. Ka ok kamano taparo ni to nyako mos ji tiponde ng'eya nade. Mago be wuot koge. Mos duto nokweuru. Timo mos ne madhe ere. Mano minwa. Nyasaye wakwayo ni Nyasaye mondo mi ukwe seche makamano. Sama gidok ka gibet wer mawaro ni Ruoth Nyasacha wabed mot. Ruoth Nyasacha aneno gik miseketo e piny mwadakie. Wang' chieng' gi dwe gi sulwe manie polo gik moko te ma lweti noloso chunya opo gimor kapako ye
ya Nyasacha erani duong chunya chunya opa gimor kapako e ya Nyasacha erani duong. Erokamano ukewa, erokamano Enjo Soni, utimo tich maber. Takwayo ni group maluwo bang'e, ka dipo ni nyalo bedo marachalo kamano, tupungusa. Atimo recognition for the following. Awendo town, jok mo awendo, man ka, bed johala, bed ng'ama nari ya awendo, bed thuolo e dalani. Achaka wacho group machielo, Jo-Uganda group, anawacho gima somo ka, kama nade ma intie Jo-Uganda, beduru thuolo e Kogelo, Obar ka, Nyasaye omed gwedhu. Master of Ceremony. Go erokamano maduong' Master of Ceremony. Uneno ka adhi makwa mana ng'uono ir jo kanisa nikech sani ma koro sagi ma koro ok wadwa kendo neno moko mang'eny ahinya, wadwa timo neno mana bang' yalo. Akawo thuoloni mar rwako Pastor Olweny ka en machiegni. Pastor entie. Erokamano. Erokamano ng'at ruoth. Akawo thuoloni endi mondo amosu duto ni Nyasaye ber. Nyasaye ber seche duto. Geno ma wan go onego bed geno moyombo liel. Kendo kata thuoloni endi Nyasaye ber nikech omiyo jaduong' Omollo ngima moneno joge, moneno nyikwaye. Ok mano wapako mana Nyasaye. An machung' e nyimu ka, an kaka oseluonga ni Pastor John Olweny. Pastor John Olweny aka negi jaduong' Obar. Jaduong' Obar ne wuod waywa. An nyakwar Nyambuya. Kendo ang'e ni kata dala ka nochak jomoko nowino, an owino. Owino ne nergo Obar mane nitie karachuonyo mwalo thurwa kucho. Koro sani endi tan pastor e dala mari Bondo thurwa kocha Kenya Lake Conference. Dala ka endi asebire mathoth. Kane jaduong' Obar ngima nalime. Owadwa Josi bende wasomo ge piny Uganda. Ne wachalo achalo wete monyuol. Koro ng'ama ochako keto watna gi kama chiegni kabisa to nyaminwa Florence man US. Ne wachako ng'iyo go chon kapodi kanabiro waromo ka to wayudore kaeto asomo Agoro Sari High School to weekends adhi od Florence. Koro thuoloni endi aba biro kaka kane Obar mondo atim mos makende ne jodala wagieki. Nyasaye obed kodu, Nyasaye oritu e nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya Pastor. Wawinjore ne amiyo grube ariyo kende. Jo boda boda, uluongo uru nang'o cha? Group mar jo biuru ane ka representative mar Ubi. Tujipange ni kanye. Tujipange. To gi boda boda no, returu ane ji ariyo, wadwa ni ji lemo immediately. Mondo giyal bang'e korka wabiro timo neno. Kik upar na ng'adou. Wabiro timo neno bang' jo lemo. Kato giiko, watieko wach. Erokamano. Erokamano. Ago erokamano ne jodala gi joko Obar duto kuom wito achiel kuomgi. Wagonu mos kaka jo group kendo wagombo ni Nyasaye oket chuny jaduong' monindo kama ber. Kadhi machiegni kokadhi mang'eny ahinya nikech weche ng'eny to sae matin. Kaka jowetewa moko osewacho, ang' narwak jakom gi ofis mar welfare mondo wache kaka gisebedo ka gichiedho
nyaka ne nyawadwa ma laina wit wuon mare. Jakom donge ami tudi. Erokamano ne kanisa ne wede kaachiel kod osiepe. Amoso ni Yesu opaki. Opaki Yesu. Agowane Nyasaye erokamano ka wan kodo ka. Ok wadwa naketh thuolo ma en group miluongo ni Smack, boda boda, an kaka jakom, to ng'ama wabiro ywago en Laina. Laina ok waneno machiegni ka, dwa nochung' machiegni ka. Ka wan ka, wan gofis, to ofis ma wantiere kod ka, abiro gombo mondo gitim just introduction kende. Iwacho mana nyingi gi position ma intie, to modong' to awach atieki mondo wene jowadwa thuolo kok waketho sa nikech sa ng'eny. Nyasaye mondo gwedhwa. Amoso uno kweuru. Amoso uno kweuru. Buge mag omenda auditor. Bong. Nyasaye ber. To seche te. Nyinga luongo ni Mera Umo Kinyi. Ane e jakeno. Ne kanisa gi welo mobiro kuong. Akwayo ni ubed mana gi kwe jok mowito jaduong' gigo te mako ji. An iluonga ni Victor Ombok, an Secretary General mar group. Amoso jomok obiro konyowa kow wuon osiepwa ni Mrembe. Abro wacho ma nyinga Felix Agutu, Assistant Chairman Welfare. Ne wede welo kod osiepe mokonyowa kowo jaduong', mosou ni Mrembe uru. An Secretary Welfare mar group ni. Koro kawacho matin kaka nwatiyo ka, nitiere kaka wambe watiyoga wamako ne jagrubwa mwabiro ywago pek ma en godo. Kanyocha wabiro ka watugo matin, watiyo kode, ne wamiye ka pek mana nokonwa ni en godo, nwamiye 20,000 no mondo logo sidano endo. Koro modong' apani nitie kaka ang' nwanene bang'e mondo wawuo kode, watiek kode weche modong' kapok wadhi. Nyinga Jojo Doyo. Okweuru. Ang'eni sa tin, thuolo be omiwa matin. To an e jakom mar Smack mar welfare. An iluonga ni Gordon Okinyi Owino. Erokamano. Gi kama wagikeno, da mondo mi jo Smack duto te kama gintie gi malo gi fwa. Auru malo. Kama uti auru ane malo. Gintie uneno gi ka, jomoko wadwa moko onge. Kok kamano jowadwa, wanwa onge wach, en ni warwako duto te e group mar jo Smack, wabed kanyachiel mondo wating're nyawo ka wantie kanyo. Kech nwaneno ko wating'ore nyawo ka wan e dala ka, ka wadwa biro wagone arambe ka, mine wawene mafuta moko 20,000 mondo mi okony gari adek. Pod ok mano kende, nitie kaka wantie, kaka group be nitie gi kaka wadhi. Momiyo ka wan jochir ka wuoyo dala ka. Kok kamano Nyasaye mondo gwedh kanisa, Nyasaye ogwedh dala, kwe duto te mondo mi bede e nying Yesu Kristo. Erokamano ne kanisa maler matayo nyasi, anyuola osiepe, amoso ni Yesu paki. Gi nyinga iluonga Michael Ochieng' Orao, an wuod Kisumo. An ka on behalf of kambi miluongo ni Tujipange Companion. Tujipange ok en group. Tujipange ok en group ma en insurance company ma deal gi policy achiel. Policy miluongo ni last respect expense. Wan kiwito ng'ati to wakawo garama mar liel no te. Gima watimo ni ka in member marwa tiwito ng'ati, wachulo ni bill mar muchari. Muchari mora mora mane Kenya ka except Lee Funeral Home, mano kende mokwa partner go. Wanyo law ne marehemu, ko ng'a mama watwango ne law monjore kode, ko ng'a dichuo watwango suit. Wachiwo sanduku mowinjore, wachiwo transportation, wachiwo mtoka magolo ng'ati kumora mora ma intiere Kenya ka kendo teri kuma midware Kenya ka. Ka en ng'ama oko to wakawe gi border ama airport, to kodhi oko wawe border ama airport.
Ka wachopo dala ka wami coffin tent. Waketo pete ye, wami trolley en mesa mokete sanduku cha, wami lowering gear, watue kacha, wami tents, mawendi betie, wami plastic chairs, wami public address makora lindo goni, wami pimodho, mawendi modho mag chupni. Koro magi services ma wachiwo, awacho ni mortuary bill, sanduku, lau, mitoka, coffin tent, gazebo, trolley, lowering gear, tents, public address, drinking water. Bedo jakanyo no marwa en siling 200 to wajaso uniforms wan godo ka. Kisebedo member wan gi pesa michulo dwe ka dwe, waluongo ni monthly contribution. King'ata achiel ichulo siling 100 dwe ka dwe. In gi minodi ama in gi wuonodi, tiedi dhako gi dichuo, uchulo siling 150 dwe ka dwe. Dichuo gi minode gi nyithinde, uchulo siling 200 e dwe ka dwe. Koro dichuo, minode, nyithinde gi jonyuolne, uchulo siling 250 e dwe ka dwe. Dichuo, minode, nyithinde gi jonyuolne. Koro mede joka mare gi jaduongne, ochulo siling 300 e dwe ka dwe. Ichudo kuom dweche 4 eka koro masiro gore kuomi, to wakawo tinggi te. Kopo nono ni iregister kodwa, to masira de gore kuomi ka dweche 4 pok orumo, pod be okwaweyi, gima koro watimo ni wami plastic chairs kod pi modho. Koro ei dala kaka wuono, wan kaka waneba mar Mrs. Rose, en ema nokawo cover kodwa mokete babane. Kwa bati barach, Nyasaye omaye babane ka dweche 4 pok orumo, osechudo kuom dweche 2. Koro mano bodo kwa weye, no kwayo, nwamiye lowering gear, trolley, kod plastic chairs ma wamiye. Kok kamano, nikech sa, wane iye ka, wane tok ten kacha, jowa moko be ni kacha. Koro ng'adwaro winjo malong'o ama ng'ama ni siling 200, manyo kuma wantiere, wajas ni form. An gi nyawadwa ka, obufulo nyinge. An Rosny Nakinyi, agent mar Tugipan. Aya, erokamano ahinya group ma iwacho ni mano life insurance. Awinjo ko wacho gik maber important, en gima ber kabisa, donge? Mano ji dwa donje karomo. An sani akawo thuolo ma kama mana mar miyo kanisa thuolo mondo yal, bang' mano ok achungo neno. Wabiro duoge neno bang' ma koro beduru mana gi kwe, beduru mos mondo winj injili. Mosa kama entie no pak Yesu. Ang'eyo ni wachopo e okang' maber. En okang' ma samoro ang' niyude gima ber. Samoro oseluongi ji ni unena uru wendo moro kacha, nena uru ng'ane kacha, chomna uru tent cha, to samoro pok oluongi. Kendo mano kende gima chunyi gone wasi, ntang'o mi an pok oluonga mondo adhi kama ji loge cha. To wakontie logo maber midwa kel sani, omiyo kiyie tikwe akweya mos. Mae sama jachien make pap, kendo idhier nono, king'iyo jabathi, ng'i jabathi. Samoro ibiro neno ka ng'ato njako dhoge, idhier nono ochako njake sama nodonje liendni. Negi jachien omako pache, ochako njako big ji kwago siaya, to pok ladha norume dhoge. Mondo gino kaw pache oko kik owinj wach Jehova Nyasaye. Faiba dichiel kamae. Wachunge joyalo, kapok aketho kinde, kech agombo ni wach ni obich sama winjore. Achunge joyandwa ma Kenya Assembly of God mantiere, kapod awe presbyter joyalo mondo ae malo, mondo bende wang'e tieu kaka ji oseng'ere kae. Kachako gi kacha wan gi Jeno Otieno, mayale kanisa wa Makibos, wae badi. Wan gi Gordon Ochieng, kanisa moni kwar, kuma ni take joma chiemo tamo igi. Kaunti wach midwa kel kama ok taki. Chiemo cha nyalo gwe nyine nikech kike marach, ywak ni ng'ato ng'i wang' marach, ine mi kike excess. Kate manyi kumitake, niluongo ni Kayoko, sani luongo ni kwar, embo kamano jeyalo. Wan gi James Onyango Ndire, assistant pastor mawendo, James Fai kama intiere. Wan gi jaduong' Lawrence Omollo mayalo tin. Ka ok kamano to wawene thuolo ni ne treasurer mar South Nyanza Peter Bado eto chungo mosie ji kech ok oninga chunge kama entiere no, koe kateru step machielo. Ao paki mos uru, mama pod wagoni mos mang'eny kaachiel gi jowetewa ma jodala ka. Mad Nyasaye gwedhwa yore duto te. An gi jaoda, wuobi mos we dakika achiel.
owuotho kode. Erokamano. Iluongo ni Winnie. Awacho ni ok abi ketho kinde nikech Assistant Bishop marwa nokelo wach mangima dier pawni. Kapok oketho kinde, an mawuoyo kani iluonga ni David Jumonyango. Ajayalo ma kanisa Awendo South. Nyasaye nomiyo amin ot nyar ka chunyo kanyaluo. Ochunge kama entie nofaye. Jomoko penja mang pile pile to jayalo be bedo gi mini gi jayalo ok en nyathi Nyasaye. Ma mwana neno kamoro kae. Yiena uru koro akele praise and worship team achiel kende. Kae ta chungu nu ng'ama dhi kelo wach kapod sa ber. Kecha gombo ni samo kelo wach to kata bed ni ichandi manade. To koro kik iya malo. Iya dipo ka ngiromo gi Jehova Nyasaye. Wayude praise and worship team achiel. Kae to achungu nu jakelo wach. Haleluya. Opaki Yesu jiduto. Opaki Yesu kendo. Ya wachungure witendwa mondo waden Nyasaye majang'wono ni. Amen. Wakwayi ni kumora mora ma intiere chung' male witendi. Wadwa winjo wach Nyasaye. To wach Nyasaye momiyo wang' ngima kendo Amen. En ng'wono ma Nyasaye momiyo wayudore kawuono ni. Dok en ng'wono ma Nyasaye waduto te. Amen. To nikech ng'wono mar Yesu omiyo wantiere kae. Haleluya. Jina lako libarikiwe Bwana. Jina lako libarikiwe Bwana. Jina lako libarikiwe. Jina lako libarikiwe. Jina lako libarikiwe. Bwana. Bwana. Jina lako libarikiwe. Jina lako libarikiwe.
wagone Nyasaye erokamano. Wakwaye kama intiere ni aye malo. Tunasema popote ulipo usimame juu. Aye malo witiendi kama intie wala mkuli Jehova Nyasaye kajati Nyasaye ya malo. Popote ulipo tusimame juu ili tuweze. Kawale moto nitie ng'ato ne mesa kodemba mowito simbe ne osiep na mochunga bathe kani. Tunasema kuwa kuna mmoja wetu amepoteza simu anaitwa Meshak Odemba. Yeye ichungu malo wale mkodi nekech samoro kini yuagri ka dokumento penyo tami kidengu kisuke liweti. Erokamano Nyasaye mantie. Asante Mungu uliopo. Wagoni erokamano nekech odiochieng' misechiwoni. Tunasema ni asante kwa siku hii ambao umetupa. Samoro iloso thogni mondo kony ot moro. Pengine uliandaa hii msiba ili uweze kutengeneza nyumba fulani. Machandruok osemako kuom higni mang'eny. Baba, tatizo imeshika miaka nenda. To tho mar jaduong' Omollo ni osemiyo gidwa ni girom kodi. Kifo cha Omollo Jehova imefanya ili wakutane na wewe. Sekelo ji moa maboyo mikete hemani. Meleta watu kutoka mbali umeweka kwenye hekalu lako la hema hii. Akao jatichni akete lweti. Tunachukua watumishi wako tunaweka mikononi mwako. Isechiko mondo kelo wach makende. Jehova umeandaa leta neno lako la takatifu. Wach michiwo wach noko mare. Neno ambao umetoa Jehova sio la kwako. Lose. Itengeneze. Jogo majowinjo. Wale ambao wasikilivu. Jochiende madango jikon gikoni sama wach kadho. Shetani anayeandaa watu huku na kule wakati neno linapita. Nyasaye monde makgi. Yesu kawakamate. Midenyo matero ji ng'weche ema samiloso wachni. Njaa ambayo inapeleka watu kwenye ema wakiandaa neno lako. Nyasaye monde ilosi. Jehova ukaitandaze. Jok matango ne ji nyithindgi sama yalo. Wale ambao wanaonyesha watoto wao wakati wananena. Nyasaye monde makgi. Jehova ukawakamate. Miwawinji wachni nikech ber. Wacha tusikilize neno lako maana neno lako manako wewe ni nzuri. Nying Ruoth Yesu. Jina la Yesu. Akwayo ni seche maja yalo ni amalo. Tunasema kuwa wakati mtumishi wa Mungu anaamka. Nauru mondo dini yorni ni koro kabigombo ng'ama lowe. Hatutataka yote anayepita nje. Ibiro lowe kuma in makoro to kikelo kakiye mana kwaya. Utapita ukitoka kule nyuma. Tunaomba tu. Mar ariyo. Cha pili. Joma pogola gola ji ema katero kar chiemo. Wale ambao wanatoa tu watu kwenye hema wakipeleka kwenye chumba cha mlo. Samaja yalo. Wakati mtumishi ananena. Ibiro tingo gimilungo ni wich liech. Utabeba kile ambacho kinaitwa kichwa kikubwa. An wich liech akiaka kocharo. Ile kichwa na ndovu hatujui jinsi inaonekana. Ko kamando ngat Nyasaye mar Nyasaye gwedhi kiama. Wacha mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki ukiamka. Asante sana Reverend. Amen. Asante sana Reverend. Erokamano Reverend David Juma. Erokamano Reverend David Juma. Presbyter wetu wa Makuyu section. Presbyter maro wa Makuyu section. Makuja section. Mungu akubariki sana. Nyasaye mondo gwedhia hinya. Pamoja na presbyters wale ambao wako hapa. Gi presbyter temanika. Pamoja na treasurer wetu wa South Nyanza district. Gi treasurer wa South Nyanza district. Mungu akubariki sana baba. Nyasaye mondo. Amen. Ruath mopong to pod yuayo jok matek. Amen. Amejaza lakini bado anapokea watu wazito. Ruoth mondo gwedhna. Yesu akubariki. Yena monda musu kama ifuana lweti kama. Wacha tuwasalimu hivi ukipungua mikono hivi. Fungua tu mikono yako hivi. Amen. Amen. Aniluonga ni Eric Ochula Omachar dir dawa. Siku alikuwa akienda kutembelea bibi yake. Miluongo ni Nerea Nyalal. Ambapo anaitwa Nerea Nyalal. Dawa nongisania. Bibi yake alimwambia ibiro tiyo tich Nyasaye kuma nong'ade pendi. Umekuja kufanya kazi la Mungu sehemu ambao walikata kitovu, sehemu ambao ulizaliwa. Omiyo yiena awach kuom loda awa Nerea Nyalal mosanindo. Wacha aseme kwa ajili ya bibi yake ambaye amelala papo. Nyasaye osaluonga mondo ayal e piny mar South Nyanza. Yesu ameshamchagua ili aweze kuleta neno katika mji wa South Nyanza. Mama Meresa tunasema pole. Mama Meresa wawacheni mos. Nonego bedni wabiro ji mang'eny kawa Karachuonyo. Ilistahili tuje wengi tukitoka Karachuonyo. Lakini ntie weche manotimore nyoro. Ila kuna mambo mengi yalitendeka jana. Momono jogod nyango gi jo Nyafare chopo. Ikafanya watu wa God nyango na Nyasare kutofika. Wanto na wacho ni kata weche tek. Sisi tulisema ataka ingawaje nzito. Tunyaka bi. Lazima tufike.
akelo mos marwa gi kuyo marwa makende. Tumeleta pole yetu na hata unyenyekevu wetu wa kipekee. Jonyafare gi jogod nyango pimi sa wuothe aminga kialo wach Nyasaye. Nyasare na Godnyango ni sehemu ambao umetanda sana ukipeleka neno la Mungu. Gilemoni kendo gintie kuyo ni kodi. Wanakuombea na tena wananyenyekea pamoja na wewe. Angi chunya gipacha giriekona. Yeye na moyo wake na akili zake zote. Gitekona te. Na hata nguvu zake. Winja nying Meresa. Akisikia tu jina Meresa. Taparo neno manitimo Nyafare. Anakumbuka ushuhuda uliotoa Nyasare. Wiya ok biwil kodi mama. Hata sahau tena mama yangu. Haleluya. Amina. Wadhi loso chokruok maduong' Godnyango higa mabiro. Tunaenda kutengeneza mkutano mkubwa Godnyango. Kwayo jo milambo te mondo chope chokruogno dwe mar aboro. Tunaomba wale watu wote wa studio wafike kule Godnyango mwaka ujao. Jo milambo urwako. Je, mmekaribisha? Jo Karachonyo urwako. Watu wa Karachonyo wamekaribisha. Amen. Amen. Adwaro ni mondo wasom andika mar Nyasaye. Tunaenda kusoma andiko la Mungu. Yesu osawaro chunya. Yesu ameshaokoa moyo wake. Antiere gi dhako achiel gi nyithindo adek. Ana mke mmoja na mtoto mmoja. Nyakano Nyawang'aya. Na yule mke wake anatoka Kano Wang'aya. Embe ooro mos mare gi kuyo mare makende. Na yeye pia ametoa salamu zake na hata pole zake za kipekee. Kitabu mar Mariko. Kitabu cha Mariko 4:35. Haya ndogo 35. Akwayo ni mondo waore kata jok mauchung' adwa yalo mana matin. Tunaomba unyenyekee na hata wale ambao wameamka tunanena tu kidogo. Kata jok mawuotho luore uru wach Nyasaye. Na hata wale ambao wanatembea jamani mtii neno la Mungu. We ayal kuom dakika matin. Tunaenda kunena kwa muda mchache tu. Kaito wadhi mbele gi shughuli mamoko. Baadaye tuendelee mbele na mashughuli zingine. Ndiko ma Nyasaye wacho e Mariko 4:35 niya. Chieng'no godhiambo Yesu nowacho ne jopuonjrene niya, wang'aduru nam mondo wadhi loka cha. Kamano ne giweyo ji kanyo ne giweyo ji kanyo mi jopuonjrene nodonjo e yie manoyudo ni entie. Mi ne gidhi kode. Yiedhi moko bende ne ni kodgi. Bang'e ahiti mang'ongo notugore kendo apaka ne goyo yie makoro pi ne chiegni pong'e. Yesu to noyudo nindo ka pier yie koteno wiye gi raten. Eka jopuonjre ne jochiewe kawachone niya, japuonj watho to okidew. Yesu noa malo mokwero yamo kendo wachone nam ni ling pie. Gi kanyo no yamo noweyo kutho mi nam okwe. Bang' mano Yesu nopenjo jopuonjrene niya, ang'o momiyo uluor? Koso pod ok uyie? To ne giluor ahinya mi gipenjore niya, ma ng'ama nade ma kata mana yamo gi apaka bende winje awinja ni? Yena monda ngisi ni ting lweti ariyo malo tingis Nyasaye ni lima tinendeni. Nikubalie ili niweze kukuambia, unaonyesha mikono yako, ambia Mungu nitembelee siku ya leo. Ting bede gi ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Ngisi Yesu ni rom koda. Ambia Yesu kutana na mimi. Nyalo bedo ni ibiro iko. Inawezekana umekuja kwenye msiba. Wadwa ngisi ni okibiro iko kende. Yakuja kuzika peke yake. Ibiro kama ndirom gi Yesu jachwech mari. Umekuja kukutana na Yesu aliyekuumba. Oiko rero mokodi. Amekubali kukutana na wewe. Kiko chunyi maiye. Ukiandaa moyo wako ndani. Kiko nyakapachi. Na hata ukiandaa akili zako. Mondo mulngi mani. Ili aweze kugusa moyo wako. Kikothi. Na hata mbegu zako. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Ero kamano sana jaloyo. Asante Mungu mshindi. Esa machal kamai. Wakati kama huu. Kanyithindi oting'o bede gi ariyo malo. Watoto wako akiinua mikono yao juu. Kisarenda tia msalaba. Wanaacha nafsi zao kwenye msalaba wako. Mondirom kodi. Wanasema ukutane na wao. Ya upolo tinendeni. Fungua mbingu wakati huu. Irom gidhako. Ukutane na Irom gidichuo. Ukutane na baba. Irom
shetani. Enyingi Yesu Kristo manigi Kwa peko. jina la Yesu anaye nguvu. Erokamano Nyasaye. Asante Yesu mwenye nguvu. Manake unataka kutenda. Wamiyo nyingi duong. Tunakupa jina lako tukufu. Enyingi Yesu Kristo walamo kendo Kwa wayie. jina la Yesu Enyingi Yesu Kristo walamo kendo wayie. tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu. Wachini amen. Sema amina. Wachini amen. Sema amina. Anifuane Jehova kama. Punguzia Bwana mkono hivi. Anifuane Jehova kama. Punguzia Bwana mikono hivi. Adwa uoyo kuwa topic ma. Tunataka kunena kwa kichwa hivi. Yesu nyalukwe ya hiti. Yesu anaweza kupooza yale mabaya. Yukjabati nyiseni Yesu nyalukwe ya hiti. Mwambie Yesu anaweza kupooza mabaya. Los kode kaja Kristo kingiyo wangetir. Nena na yeye kama Mkristo ukimtazama uso kwa uso. Ngiye wangetir. Mtazame uso kwa uso. Nyiseni Yesu nyalukwe ya hiti. Mwambie Yesu anaweza kupooza mabaya. Haleluya. Haleluya. Tuone Jehova kamai. Punguzia Bwana mikono hivi. Ndiko manyasaye wachonia. Ndiko la Mungu linanena hivi. Chieng moro godhiambo. Siku moja jioni. Chieng moro godhiambo. Siku moja jioni. Yesu nongiso jopuonjrene niya. Yesu akaambia wanafunzi wake hivi. Koro wang'ado loka cha. Sasa tupite ng'ambo. Haleluya. Haleluya. Odhiambo kochopo. Jioni ikifika. Odhiambo kochopo. Jioni ikifika. Jok mano amiere gi kadhioko. Wakati wale ambao walitoka miji zao wakienda kwingine. Koro amiere gi. Sasa wanarudi kule majumbani. Odhiambo kochopo. Jioni ikifika. Dok gi gwen. Hata ng'ombe na kuku. Nyaka die gi rombe. Na hata zile mbuzi. Molo mos kadonje. Wanakanyaga pole pole wakija Opati Yesu jaloj. Yesu asifiwe. Odhiambo kochopo. Jioni ikifika. Odhiambo kochopo. Jioni ikifika. Ng'ato ka ng'ato do. Kila mtu anarudi sehemu aliyoko. Haleluya. Haleluya. Ndiko manyasaye wachonia. Ndiko la Mungu linanena. Kane gintie yie. Na wakati walikuwa kwenye kane gintie yie. Wakati walikuwa kwenye mashua. Haleluya. Haleluya. Hebu pigia huyo interpreter makofi. Kama umpigii wewe mwenyewe ndio nitakwambia upige. Koki pamne to ine mangwa nyisi upamne. Pigia huyo interpreter makofi. Pamne jaloko ni luwetu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi. Mama wachania. Ya kwamba walipokuwa katikati ya bahari. Bikanegine tunyinam. Na upepo mkali ukaanza. Teya mama peko chakore. Haleluya. Haleluya. Kagintie dirnam. Wakati walikuwa katikati ya bahari. Ya mager nukuzo. Upepo ukavu ukaja. Tokaya kama. Na kama upepo ukava. Kendo ya mumate kuzo. Na ile nzito ikaku. Teko paka ne kocha kugoyie. Na hata yale mapavu ya kali yakaanza kupiga mashua. Mashua ikaanza kutikika. Ndiko manyasaye leronia. Ndiko la Mungu linasema. Ni samapaka ne goyie no. Ni wakati mashua ilikuwa ikitangatanga. Pino cha kupongoyie. Maji ilianza ikijaa mashua. Pino cha kupongoyie. Mashua ilikuwa inajaza maji. Koro joponjere Yesu ne tuo mopi. Na sasa wanafunzi wa Mungu walikuwa wanachota maji. Tuo mopi eiye kagipuko. Wanachota maji kwenye mashua wakimwaga nje. Toma medore ng'eny moloyo magipuko. Yale yalikuwa yakiongezeka ni mingi kushinda waliokuwa yakiondoa. Negineno ka yie koro nimo. Waliona kama mashua inazima. To koro tamo wangi. La kufanya. Opaki Yesu ja Nazareth. Yesu asifiwe. To negi paronia. Wakastani kuwa Yesu ntie yieni. Yesu yupo humu ndani. To Yesu nindo. Na Yesu analala. Rabi nindo. Rabi analala. Eka negi dhito gichio Yesu. Ndio wakaamsha Yesu. To gingiso Yesu niya. Wakaambia Yesu hivi. Rabi reswa. Rabi tusaidie. Rabi reswa. Rabi tusaidie. Watoto uinindo. Tunakufa na upo ndani. Ndiko manyasaye wachonia. Ndiko la Mungu linanena. Ka Yesu no chung. Wakati Yesu aliamuka. Norieyo bade. Akasha mikono. Nogolo command. Akatoa neno. Nogolo command. Akatoa neno. Apako Yesu ka Jehova. Tunashukuru tunamsifu Yesu. Utukufu kwa Yesu. Yesu nogolo command. Yesu akatoa neno. Mondo aiti mondo kue. Ili upepo ukavume. Apaka mondo kue. Ili upepo ukatanae. Ndiko manyasaye leronia. Andiko la Mungu linasema. Gikanyo no. Hapo tu. No. Hapo tu. Aiti no chung. Hapo upepo apaka no chung. Upepo ulitulia. Haleluya. Haleluya. Makue no bete dier nam. Na hata ule utulivu ukakuwa kwenye bahari. Jogi neni tiegi wasiwasi. Watu walikuwa na heka. Nikich negitho. Manake walikuwa wanakufa. To negintiere gi Yesu. Na walikuwa na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kimakelo lokruok. Kila ambacho kinaleta mabadiliko. Na makelo lokruok. Kila ambacho yule ambaye analeta mabadiliko. Ni Yesu. Ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu emanyalo kelo lokruok. Yesu ndiye anaweza leta mabadiliko. Ka intie gi Yesu engimani. Ukiwa na Yesu maisha yako. Kinyalo amalo. Unaweza toka juu. Ingisi Yesu niya. Uambie Yesu kuwa. Ine minyalo. Ni wewe unaweza. Ine minyalo chukue aitini. Ni wewe unaweza tuliza mawingu. Ine minyalo chunga pakani. Ni wewe unaweza tuliza mawingu. Opaki Yesu ja Nazareth. Utufu Yesu wa Kristo. Anifuana kama.
Fuana kamai. Funguza mikono yako hivi. Oganda mang'eny. Watu wengi osaweyo Yesu nindo. Wameacha Yesu analala. To aiti kutho mateke ngimagi. Kuna upepo mkavu unavuma. Kawuono ni akelo ni wach. Leo hii tunakuletea neno. Nitie mari Yesu. Kwa kazi ya Tie mari Yesu engimani. Kazi ya Yesu katika maisha yako. Tie mari Yesu edalani. Kazi ya Yesu katika malako. Tie mari Yesu ekothi. Kazi ya Yesu katika mbegu lako. Nyalo kelo lokruok. Inaweza leta mabadiliko. Nyalo kelo gweth. Inaweza jaza baraka. Tie mari Yesu. Kazi ya Yesu. Nyalo golo ng'atelo. Inaweza toa mtu kwenye matinge malo. Na imuinue juu. Mungu dogne usana jaloy. Utukufu kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Akiani aitimane makutho matek. Hatujui ni pepo gani inavuma kwa kali. Ng'ato ka ng'ato nigi msike. Kila mtu ana mizigo yake. Mizigo maintiere go. Mizigo ambayo unayo. Opogore gi mizigo mantiere go. Ile mizigo ambayo ni tofauti na aliyoko nayo. Aiti makuthe ngimani. Ile upepo mkavu unavuma katika maisha yako. Opogore gi aiti makuthe edala ng'ato. Tofauti na kila ambayo iko katika boma la mtu. Opaki Yesu Lord. Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. To kawuono ni. Na leo hii wadwa chio Yesu. Tunataka kuamsha Yesu. Kawuono ni. Leo hii wadwa luongo Yesu. Tunataka kumuita Yesu. Yesu manyalo. Yesu anayeweza. Yesu mantie koda teko. Yesu anaye nguvu. Mana mwinjo duonde. Ambapo bahari inasikia. Apaka winjo duonde. Hata upepo kali inasikia sauti. Wache winjo duonde. Magonjwa yanasikia sauti lake. To winjo duonde. Hata kifo inasikia sauti lake. Hallelujah. Hallelujah. Piergi mifuadhi winjo duonde. Hata zile shida inasikia sauti yake. Kawuono ni. Leo hii. Kawuono ni. Leo hii. Wadwa luongo Yesu. Tunataka kuita Mantie Yesu. koda teko. Yule anaye nguvu. Mantie koda nyalo. Yule anaye uwezo. Hallelujah. Hallelujah. Kato kobedo ni apaka mane goi. Hata kama kuna ile upepo mkavu inakupiga. Inyalo bedo ni ntie dalani. Unaweza kuwa kwenye boma lako. Tonge kue. Hauna amani. Onge kue dalani no. Hauna amani kwenye boma lako. Watoto wanabeba panga. En mana koko. Ni kelele tu. Kawuono ni. Leo hii. Jehova oragi wach. Yesu amemtuma na neno. Ili aweze kukunenea. Kata koko mantie dalani no. Hata hiyo kelele kwa boma lako. Yesu nyalo kueyo. Yesu anaweza tuliza. Yesu ewuon kue. Yesu ndiye mwenye. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ewuon kue. Yesu ndiye mwenye kutuliza. Onyalo kue apaka mager. Anaweza tuliza mawimbi mabaya. Obeni en tuo machal nade. Hata ikiwa gonjwa kiasi gani. Tuoche nyalo monji. Magonjwa yanaweza kukuandama. Onyalo mako jaduong'. Inaweza shika mzee. Eka odhi e dhako. Na hata iende kwa mke. Eka odhi e nyithindo. Na iende kwa watoto. Gituoche mokrum. Na hata ugonjwa hishi. Mana paka. Hata hiyo ni mawimbi. Mana hiti mager. Hiyo ni mawimbi mabaya. Kawuono ni. Leo hii. Wadwa luongo Yesu. Tunataka kuita Yesu. Wuon teko. Yule mwenye nguvu. Wuon nyalo. Yule anayeweza. Mondo kue tuoche. Anaweza kutoa Tuone Jehova kamai. Punguzia Bwana hivi. Tuone Yesu kamai. Punguzia Bwana hivi. Obeni en tuo machal nade. Hata kama ni kiasi gani. Obeni en tiuma. Hata ikuwa hata ni Yesu nigi teko. Yesu ana nguvu. Mar chango tiuma. Ambapo anaweza kuponyesha tiuma. Obeni en diabetes. Hata kama ikuwa ugonjwa wa Yesu sukari. nigi teko. Yesu ana nguvu. Mar chango diabetes. Ambapo anaweza ponya ugonjwa wa sukari. Obeni en alsas. Hata ikiwa ugonjwa wa Kawuono ulcers. wabiro chiewo Yesu. Leo hii tutamsha Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kawuono wabiro chiewo Yesu. Yes, leo tutamsha. Manyalo chungo alsas magerno. Ambapo anaweza kusimamisha ulcers. Awacho ni kawuono. Leo hii. Awacho ni sani. Tunasema sasa hivi. Alsas biro dhi. Ulcers itaondoka. Jochiende mak alsas biro dhi. Mapepo ya ulcers Aiti itaondoka. mek alsas biro kue. Na hata mapepo kali ya ulcers E nying Yesu itatulia. manigi teko. Kwa jina la Yesu E mwenye nying Yesu nguvu. manigi loch. Kwa jina la Yesu mwenye ushindi. Wafuane Jehova kamai. Kuzia Bwana mikono hivi. Be intie gi yie. Je, una imani? Be intie gi yie kawuono ni. Una imani leo hii? Ni Yesu nyalo. Kuwa Yesu anaweza. Kichiewe sani. Ukimwamsha sasa hivi. Kiluongo nyinge. Ukiita jina lake. Mi wacho niya. Ukasema hivi. Osana jaloyo. Yesu mwenye mshindi. Oromo. Anatosha. Chandruoge gi oromo. Hizi shida zimetosha. Chandruoge mateso yametosha. Kichio Yesu. Ukiamsha Yesu. Iluongo Yesu. Unaita Yesu. Iwacho niya. Unasema hivi. Resa. Yesu nisaidie. Yesu resa. Yesu nisaidie. Atho. Ninakufa. Yesu resa. Yesu nisaidie. Animo. Ninazama. Yesu biro chiewo. Yesu ataamka. Enje adier. Yeye ni mkweli. Bwana Jehova kamai. Punguzia Bwana hivi. Hallelujah. Hallelujah. Kawuono ni. Leo hii. Antie kama ndalandi. Yuko hapa natangaza. Ni dalani ok binimo nyingi Yesu. Kuwa hii boma litazama kwa jina la Yesu. Ani wachna ni amen. Sema amina. Hallelujah. Amina. Kata bed ni tho ka ojaduong. Hata kama kifo imechukua mzee. Pe nyingi Yesu manigi loch. Na jina la Yesu lenye na ushindi. Yesu manigi teko. Na Yesu aliye na Jehova saura munda korwach. Jehova amemtuma. Ni kata ijogo dalani. Akamwambia hata mapepo dalani ok binimo nyingi Yesu. Hii boma litazama kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kawuono ni. Leo hii. Wabiro lemo ne kuja section. Tutaombea kuja section. Kenyan mana machiegni kai.
juzi tu hapa. Hallelujah. Hallelujah. Ne wabiro iko. Tumekuja kuzika. Kuja section. Katika kwenye kuja section. Oyudo ka jaduong ni tuo. Tumepata kama mzee ni mgonjwa. Hallelujah. Amen. Bishop wa general Resa ni kanye. Wakauliza kuwa Mama Meresa yuko wapi na askofu wetu mkuu? Odwoke ni enjo hospitali tuyo jaduong. Akaambiwa anapatikana kule hospitalini anamlea mzee. Taitio chako goyo kuja section. Akapata kuwa ile pepo kavu imeanza kupiga kuja section. Nyingi Yesu manigiteko. Kwa jina la Yesu mwenye nguvu. Abiro lando ni hatutazikana tena. Wadi lando ndio kwa yudi kendo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We will not bury again in kuja section this year. Hatutazika tena kwenye kuja section. Jehova mondo makloch kaloj majasigu. Wacha Mungu ashike nguvu za shetani. Jehova mondo kwenu Haiti. Apunguze upepo mabaya. Ka Jehova kwe Haiti. Mungu akitoa mapepo mabaya. Hallelujah. Amen. Ka Jehova kwe Haiti. Mungu akitoa yale upepo mabaya. Akisimamisha upepo mabaya. Hallelujah. Hallelujah. Chunyi bro chako bet gikwe. Moyo wako itaanza kuwa na amani. Chunyi bro chako bet gimor. Moyo wako itaanza kuwa na furaha. Nyathi Nyasaye. Mtoto wa Mungu. Endalo moko eigni moko machien kai. Wakati mwingine hapa hizo miaka za zamani. Mana igni moko machien kai. Hapa tu karibuni miaka za nyuma. Hallelujah. Amen. Igni abich mokalo. Katika maisha yake. Fuana Jehova kamai. Guzia Bwana mikono hivi. Ani fuana kamai. Guza mikono. Hallelujah. Hallelujah. Aya lugi mosa timorena. Tunanena kila ambacho kimeshamtendekea. Apaka kugoi. Kuwa pepo mbaya ikikupiga. Ukiluongo Yesu. Ukimuita Yesu. Kichio Yesu. Ukiamsha Yesu. Engiteko mar. Ana nguvu ya kutuliza upepo. Engiteko mar kweyo Haiti. Ana nguvu za kupuliza yale mapepo. Jaoda na pek. Mke wake alikuwa mjamzito. Hallelujah. Hallelujah. Nyithindo mokuongo. Mtoto wa Hallelujah. Eka kuchiegni nyuol. Pinda akikaribia kujifungua. Haiti no biro matek. Upepo mkali ulikuja. Majaoda ucha kuchwera remo. Akaanza kuvuja damu kigafla. Chwero remo mang'eny ka wantie ot. Akaanza kuvuja damu mingi sana wakiwepo kule nyumbani. Nikech ne en dier otieno. Kwa sababu ilikuwa usiku kucha. Nwakao seche mang'eny kwa manyo mtoka. Walichukua muda mrefu sana kutafuta gari. Bang'e nwatere hospitali. Baadaye wakampeleka pale hospitali. Hallelujah. Hallelujah. Fuana Jehova kamai. Guzia Bwana mikono hivi. Amen. Amen. Ka nwatere hospitali. Walipompeleka hospitali. Daktari onyisani koro itimone operation. Daktari akamwambia wanamkata wanampasua. Okwongo natamora. Alikataa. Anyiso daktari ni oktimne operation obro nyuol maber nyingi Yesu. Akasema kuwa hakuna cha kukatwa, atazaa vizuri kwa jina la Yesu. Kaita tamora sign form manukelna. Akataka kuweka sahihi kwenye fomu aliyoletewa. Bang seche matin. Baada ya muda mchache. Oluonga kuma jaoda ntie. Akaitwa sehemu mke wake alikuwepo. To jaoda onyisani yie mondo jogi okonya. Alisema kuwa kubali ili watu walisaidia. Fuana Jehova kamai. Guzia Bwana mikono. Hallelujah. Hallelujah. Kana wacho ni yie mondo jogi okonya. Akasema kubali ili wanisaidie. Na yie mondo timne operation. Alikubali asaidiwe. Kare ne ntiere gi nyithindo ariyo iye. Kumbe alikuwa na watoto wawili ndani. Achiel nogol kosa tho. Mmoja alitolewa amekufa. Achiel nogol kangima. Mmoja alitolewa bado nzima. Mangima ni nikech neno odiochienga mokwongo mar neno kotha. Kwa sababu huu mzima ilikuwa siku yake ya kwanza kuona mbegu lake. Na mor gi nyathi mangimani. Aliona alikuwa na furaha na huyu mtoto ambaye alikuwa hai. To mano gol kothoni. Na yule ambao alitolewa amekufa. Nadhi maiko. Alienda akamzika. Ani jotent ni fuana kamai. Wacha hao watu watete wapuge mikono. Okumia mana dakika achiel kende. Tupeni muda tu kidogo. Hallelujah. Amen. Mia huruma na dakika achiel kende tieko. Jamani tunaomba muda wenu kidogo tu. Fuana Jehova kamai. Guzia Bwana mikono hivi. Bang ndalo ariyo. Baada ya siku 2. Nyathi manudongni. Yule mtoto alibaki. Ochako mana ni koro gek goe. Alianza tu kuwa akawa na ile kutoa sauti ile ya kukwama kutoka ndani. Asante sana mkalimani. Kora tingo nyathini kama do daktari thiedhe. Akabeba mtoto hivi na anatibiwa. Hallelujah. Amen. Kala mo Nyasaye. Akimuomba Mungu. Nyasaye makeyamo. Yesu shika upepo. Nyasaye makeyamo. Shika upepo. Tawuro Nyasaye masamoro ok nyal mako yamo. Akashangaa yule Mungu ambaye hawezi shika upepo. Samoro. Wakati mwingine. Opaki Yesu ruoth.
Yesu asifiwe. Manyathi matin no notho e lweta kama. Mtoto mdogo alifariki mikononi mwake hivi. Jowadwa na Kenya nyathi piny. Aliweka mtoto chini wenzangu. Adhi apondo e toke moro. Alienda akajificha sehemu nyingine. Na yuak. Alilia. Na yuak. Alilia. Na yuak gi chuny malit. Alilia na ule moyo wa uchungu. Ok ni yuak ne Nyasaye mondo konya. Si ati alilia ili Mungu amsaidie. Na yuak ni ne lit na ka nyathina manodong' otho e lweta. Alikuwa analia kwa sababu mtoto wake aliyebaki amefariki mikononi mwake. Kaito Nyasaye nooro malaika. Mungu akatuma malaika. Haleluya. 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 Ngeni malaika biro ni abira to konyi to be ikia nyinge to dhi. Unajua malaika nakuja na kusaidia naondoka. No, nang'eyo ni en duond dichuo to nonge gima nang'ise. Alisikia ni sauti ya kanyamazi. Kiny ne adhi ayiko nyathi. Keshoe akaenda kamzika. Bwana Jehova ka intie koda kama. Kuzia Bwana hivi. Jowadwa itino ne ger. Iyo wakai. Wakisikia hapa, wakiwa hapa nyumbani. Aitio medore ger. Wakasikia tena upepo tena imeongezeka mkali. Sende tore out jikoni. Wanasikia kama mavyombo yanapasuka kule jikoni. Sende tore atoe jikoni. Vyombo yanapasuka tu jikoni. Samoro ne wachio mar kanisa mar arus. Pengine walitoa kuna siku ya harusi. Wuoi manodhi keto sano duogonwa ni sa pastor sano luar motore. Yule kijana karudi akamwambia kwa mchungaji, saa ilidondoka mikononi mwangu na ikapasuka tu. Ahitine ger nokorumo gikanyo. Ile upepo ulikuwa mkali haukuisha pale. Upaki Yesu. Yesu asifiwe. Jodongo me kanisa ga ochako weya, jodongo kanisa. Wale wazee wa kanisani goya. Mwame ajibu tu si mzungu. Ngani enje Kikuyu. Huyu mtu ni Mkikuyu. Huyu kum Nyasaye manyalo kuya itengi mani. Na neno haya unahangaika. Goluoro no. Toa uoga. To bikai. Lakini ukuje hapo. Ndio yud konyruok. Ili upate usaidizi. Kama ndio yud konyruok. Uko hapo ili upate usaidizi. Tumaini sina. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Baba unaweza. Itakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kusiosha. Kwake Yesu nasimama